maduong' saidi. Jok matiyo USAID go konyo ne gin jok mathoth. To kik wa blame sirikal nikech pesa mar USAID ok donje ei sirikal. En gima dhiga direct ne NGOs kata CBOs matiyo, to kendo ochako dhi ne direct ne ng'ama ikonyo cha. Gima bende wiwa kik wil, nikech kwan kata ma jo Amerika goyono to en kwan madonjo. En kwan ma seche moko ok donji. Billion bro nyisi ni ka gigolo bilion 1 to chiegni 70% mar pesano dok negi. Nikech nitiere dok ne jo Amerika. Nikech nitiere jok magiketo mang'eny e kinde kanyo kaka expatriates ma bende mana Amerika kuno gigeche madongo malokra ko yudo ka thoth pesa no kendo chako dok ne doka Amerika. Mano bende gima nyaka jingi. Koro korka kwan ni pesa no dhi ei sirikal, thothne ok dhi ei sirikal. Kada emani koro jo sirikal bedo gi nyao pesa mano winjo bende gikawo gitero korka tich gitimango magi gole sirikal mo winjo bende dhi korka tich ena makoro pesa mikwalo nikech jo USAID tima chilari adek. Mano is a wake up call ne wan waduto. Iwacho ni 207 obet nade yiero mabiro ang'o madhi loso siasa wacho payslip into koro wawuo yiero mabiro yiero ni to biro in 2.5 years. Ema jatend piny osewacho ni onge campaign migoyo kendo wacho ni nok oluoro ng'ata madhi bedo karakre kode, to nitie group machielo mawacho ni oyo kae siasa dhi bedo mag joge mano timo tel kod Rigathi Gachagua. Ineno payslip kata udhi bedo mar payslip na wacho mbele kanyo ni siasa in the final analysis en kwan emigoyo ka ni payslip makore wachono gin ji adi kae tigo didi gi 3 kata 4 kae ting'e ni to jok madhi go ombulu te gin ji adi kae to itim medo gi kawo oko kae to koro ibi walosi agnawe gi kae. Daktari goye casually kabisa. Number 1 ing'eyo no mondibed ker nitiere 50+1. Koro any constituency, one of the constituencies, any constituency and very omata kabisa. To king'iyo nitiere last year higa mokalo kanene ji dhi ng'anyo. Nene the first time nene jo payslip bende nene chiwo gimoro matin nikech giseneno gimotimore ni payslip. Koro ok en constituency monyalo wacho jano ni gin ji adi, gin ji milion adi. Yomb manene ntiere e last election nene around 200,000 votes. Koro ng'ata mamai constituency men more than 100,000 onobe numi bo kabisa. To adiera wach payslip dhi bedo osechako chiegi obro bedo wach maduong' ahinya. Kendo kiluwo mano kod Gen Z movement kod alignments mag tribes en gima ng'ata onego bed ng'iyo kaka approach. To for the first time ineno ka CS Mbadi odhi bunge la wananchi. To gimanyero bende wacho matek ahinya wach mar payslip no nwang'ni to payslip no kwadhi mule mang'isre ni giseneno ka mano nyalo bedo achiel kuom lainde mabro shape kaka politics bro bedo e higa yiero mabiro kwaloro wach mar twak ma jatend piny. Mokwongo kachako just some 2 seconds kama ne daktari owego wach mar USAID penjo moko na winjo ka jo penjo kanyo maber. Ayie kodgi nikech kineno kaka US wache kata kaka Trump wache, in as much as ni Trump iparo ni en ng'at moro ma controversial ahinya kata en ng'at moro ma wiye chikore matin, to nitiere kaka nitie gik mosewacho gimomiyo ogolo gigio ofil ni there is corruption. And ineno kata last week o describe gi kizungu maduong' ahinya ni radical lunatics. To ng'ama ne o describe joma deal jomotelo ne USAID to Elon Musk mabende sani ng'eni sani US en government of billionaires. Ruto ng'ane ne Trump billionaires emokwanyo keto kacha ng'amotelo ne wuon X ni emochung' ne efficiency mar government. Bende owacho ni jogi gin
gin cartels madongo, and all describe gi wach maduong' ni USAID is a criminal organization. So nitiere a lot ma seche moko pok obiro out, but somebody kaka president level mar Trump nyaka bed gi intelligence mag weche mag corruption mantiere kanyo. Omiyo mano timore. Koro ayie gi pach jopiny gi gima ne giwachono. Mogik e wach mar Ruto 2027. Gima adiera, ing'eni siasa nitiere theory to nitiere realities manitiere ground. Inyalo bedo gi theory e book to gima nie ground opogore. The truth mana kaka ne daktari wacho, Kenya nitie kaka obet ni wago siasa mar ukabila. Entiere whether yie idagi to entiere siasa mar ukabila ni. Sani kama gini nitiere ka Ruto o succeed jatend piny, ko succeed monyalo ma Raila Odinga odhi obedo AU. To an aparo ni samoro yiero mar 2027 samoro wadhi bet ni waloro and odhi bedo re-elected based on that. In chalka bilo se wacho ni tano tena. Mani gima da mwango kanyo mano mos. Nyokora mwoge joan san wada lok tango woga ne siasa matinto wala ngani matimore county ma Homa Bay. Ja kata commissioner county ma Homa Bay Moses Lilan otwa kod Ramogi TV odiochieng' manyoro kendo kama kaka noloso kotenore kod gigi duto mosebedo kata mne chieng' ngeso county ma Homa Bay kende noneno nek mag ji mathoth moyo wabich wabinya ne kaka ne Moses Lelano loso kaito bange ango winj paro kuwuok mwelo. It was unfortunate for what we saw because some of the incidents happened even in church, where our belief is that church is a sacred place where all of us go and worship. So for these incidences, as much as they were unfortunate, we want to ask that let's have a mechanism that we can utilize alternatively to resolve our conflicts. One of the people who had been suspected to have killed the fellow in Kabondo this morning has been arrested. Investigations have gone into to look at these cases critically. And I would be quick also to confirm that at least we are making a lot of headway. In many of the incidences, I think we can all confirm that the pattern in some of them relates to, the relationships between the actors. And we are working towards getting justice for all the people who lost their lives. Nyokoro mjoangi Moses Lelano wacho kanyo kutieko wacho ni thoth nek mano neno Homa Bay gin nek mabiro kalore kod gwandruok mag weche mag hera. Mano timore Asumbi TTI, mano timore Mawego Polytechnic, nitie mano timore Suba South. Suba South ni gin nek adek. Nitie jal machielo majagni 35 mabende na oyudo ka ochuo gi pala. Mano chieng' ngeso no bende e kanisa wacho ni pala e wi altar giro mano neno kar kanyo. Odiochieng' manyoro bende nitiere wuoro mano nego nyathi mane ogag kwiri moko wacho ne oyudo petrol kosang'o lita achiel mowito ngimane. Gigi duto timore mano timore bende county ma Homa Bay odiochieng' no manyoro. Achako ri daktari kanonro gi pod dhi nyime. Ing'eni Cleopas da wacho ni wach matimore Homa Bay to dwaro lemo. To achiel kuom bende motimore ga otimore e kanisa mara winjo bende wadhi leme. Gima chendo ka mowinjo wacha yanga en ni gima tiekowa kata kanyo wacho wach ukimwi en wach nungo. Sani koro weche makoro timore gi bende odok mana kanungo. Mane gima hinyowa nikech kuom tho abich motimore kuom ndalo 3-4 gi dongene na wach nungo lilo. Koro nyaka modonjo nyaka e kanisa ma gima serious odonjo nyaka e kanisa. Shon jine negore ga ne weche maglo ya bill kosa yambo to sani ena wach nungo ne makoro tieko ji kendo chuno ni nyaka wan kaka oganda wachak ng'iane na wachno ema ni atieko mana ka wach ni no ne ber mondo me wadoge kanisa mondo walem
to koro kanisa ka bende koro kidwa oro ji odhi e kanisa to pastor wuon e altar seche ma koro gidwa donjo iluongo ni divine service kendo ok opando mana pala ei muma en gima lich miwuoro. An gima diang' awach ni weche mag kanungo gi kik mi watiekre kaka oganda nikech en gima lich ahinya. To owinjo bed ni en paro mayot nikech weche mag yudo wach ni gin weche mag hera mane ma en koro en gima orumo mana gi e wach tho. Kata ka in ng'ama dichuo kata ka in ng'ama miyo chuo ng'eny kama otami tinyalo idhie machielo. Ki in ng'ama dichuo kama otami inyalo idhie machielo nikech nyiri ng'eny. To gima kelowa kaka oganda ni wakoro wadwa negore. Nikech an ang'eyo ga ahinya ni oganda wa gin jok moluoro remo. To gima koro kelowa ni wan koro chir mar remo ni ema koro wadonje ok en gima ber. Makendo nyaka walok paro. Erokamano Bill. En topic malit ahinya. Ka wawacho weche mag tho mang'eny e kaluowa kata ni ok gibi e yo ma Nyasaye ohango, ok en natural. Gibiro e yo ma wan mawegi wan ema waloso. En late and adwa wacho ni is not even case mar Homa Bay kende. And kata mana Homa Bay kama opakana go Daktari Sonduka. Ising'e kaka lweny osebedo kanyo for the past few weeks. Ata kata mana sani ang'e ni nitie jakabondo moro manoneg Sonduka mapok oyiki. Otimore moro 2 weeks ago. And so weche mag security gi aneno ka bedo a very big challenge in the entire Luo Nyanza. To ochalo ni en gimoro maduong' ma kaka wang'ni wane broad based ni apani seche moko lokruok nyabro bedo mondo ne ane kaka iloso security makaluo ahinya Homa Bay to kod kiduogo ki stretch towards Sondu kanyo nitie lweny mapek ahinya. To Bill, yes. Ka en weche mag arita odonjore yo machal nade kod ma imiyo ni jogo gwandre mane weche mag hera mag dak ng'ato wuok e ode odhi e kanisa ng'at machielo nyako mane ntiere mawego kata machielo mane ntiere Asumbi TTI. Iro kamoro nyako ma jegni 20 ochuo gi pala to nyathi mane iye bende otho kama intiere karka. Ma sirkal onego donjre yo machal nade kata kodoko ni broad base ni ntiere. To ok de gitimre kata ka broad base onge. Mana kaka daktari owacho ni mano ikete lamo kech weche nungo chalo weche mpira bende gin gik mar very emotional. Gidonje chuny dhano nyamiyo ng'ato timo gima rach kata seche moko kana ok ochano. Koro kama sirkal kame en ni onego bedi ni wan gi systems matiyo kaka kuonde centers ma itime counseling ma iyudo kama not onge completely kuonde wa gima ka ng'ato nigi stress to nyalo wacho ni nitiere kamoro ka office moro moyaw manyadhe yudo tayudo ng'at moro mawuoyo go nono free of charge manyalo miya advice. Okine kamano thothne kidhi e sub counties wate oonge. Kuonde inyalo ket kata mana kuonde mag social services. Onego bed ting' mar e county. Onego bed ting' mar county. To ka county ne mantiere winjo ka governor wuok oko governor dhi wacho mane romo moro mantiere kor gweng' kata ka entie boma moro mantie Homa Bay to wacho ni wakwedo gima chalo kama to gigi onge kama ng'ato nyalo ringo dhi obede safe spaces. Jowa be koro nyaka lokre ng'eni security chakore kodi. Ka ok iritri no wuon to pod surrounding ni security pod biro mana chendo. Koro security wan kaka oganda Luo nyaka wang'e ni security chako kodwa. In owuon nyaka ikuong iritri in owuon mondo kik itim gima biro timi kech inyalo wang' second achiel to second achiel ma iyo wang' ni timo gima rach ma biro land in prison for so many years. Koro wan kaka oganda Luo onego wang'i ane to ere kaka wa manage weche mag mirima anger issues manitiere. Erokamano ahinya Billion. Ageno ni kama intiere bende alwora ma Mathare nitie cases ma moko ma ket kod magi ma bende timore ne jogo modak
e alwora mari kendo ka isebedo ka itudori kodgi kendo iwuoyo kodgi, resruok mane mosiko manyalo biro kuom ogandawa nikech gilokore. Kawuono gintiere kaunti ma Homabay molose ka. Higa mokalo ne waloso kuom Siaya kaunti. Kisumu kaunti ka bende dikni magiduogo gimedore ahinya. Migori kaunti bende gima kama ginentie. Kisii ne gintiere. Kama intiere kendo ka giseno kaka oganda dak kendo itayo chenro gi duto. Resruok nyalo wuok kan. Mokwongo an adwa miye holistic approach. Aparo ni number one, an awuok West Ugenya. To aparo no ruye ntiere ojana ma wadwa matin ma jahigni 19 ma bende jabol maendo nigma goyo ni jokoso mos mapek ahinya kuom wito jana matin maendo omonj kod jonjore kariembo apiko. Number 2, aparo ni ntiere gimiluongo ni frustrations ingima. Jowa joluo oluoro garemo kabisa. To kineno ka gik kabila gitimre ma ng'ato nyalo kawo panga mayot to kata pala mayot to chwoyo go nyawadgi ei kanisa, ng'iso ni ntiere bail moro kamoro, ntiere frustration moro ma ngima mantiere kamoro ma nyalo trigger gimra moro. Nikech king'iyo end game mar gini onge ni sama isechwoyo ng'ano kod pala binego to ngima mari dhi bedo maber. Bang' kanyo yaka ng'ato bet ga piny boparo to yudo ka gimotimo manjore ma endo timono tere mana kendo mani jela ma odhi miye ngima na bedo marach mogik. Koro aparo ni gima nyalo betie en achiel kuom gik ma contribute gigo en yuto maji. Ka yuto tin, ka ntiere remi ot, gige ma build frustrations go. Koro onego bed kaka bila wacho, onego bed nu local problems, local solutions. Homabay County, ok mana Homabay kende, kata mana Mathare marwa, onego bed ntiere counseling centers magwa ma ka ng'ato ochopo kuma ng'ama dichuo ochopo ga gikoni, ichopo gikoni ntie kama inyalo retreatie, bibed piny, bibed ijite mkutano, iluongri e mkutano matin mondo bipenjri to gini katimo to consequences mag gin mage. To bende kan tiere ng'at minyalo loso kodo nikech ng'eny gi joma chuo ok ohero loso, ok ohero wacho gima ntiere e chunygi. Kan tie kama wanyalo betie ma ntiere kony minyalo yudo, minyalo loso kodo ma ng'ato ng'isi mi approaches mopogore opogore, aparo ni mane gima nyalo konyo. But ywak mara kuom ji en kapok itimo gimoro to ng'e ni gimitimono ok affecti kendi. Ntiere jok mantiere around family magi bende gino dhi affect. Koro make sure ni ng'iyo no consequences mar gimitimono kata kobed mana gir kanungo, consequences gin mage. Erokamano. Cleophas, kapok ing'ado kanyo, serikal bende osebedo reluctant. Nitiere kaka seche moko mak ng'ato chike pok oket motegno ahinya ma protect. Nitie gimoro mabiro samoro itimo gimarach kabisa ineko to weche moko biro jo human rights. So nitie loopholes mang'eny ma nitiere miyudo ka samoro ng'ato timo gimoro marach kawuono to after 1 month ichaki nene kuwuothe gweng' kanyo. Koro jowa ji sani neno ni gigi gina gika normal ma inyalo timo tiwuok scot free. Koro chik onego keti maber madino loopholes ma kitimo gimoro aina ni timi kum makare ma ka ng'at machielo neno to owacho ni ok anyal dwaro mondo adhi kuma. Chik ni keto kanya to Kenya ma achiel kuom pinje mantie piny mangima man gi chike kod katiba motegno maber ahinya. En mana rem mar obila kod jogo ma yalo buche gi koso gin jok ma gimanya biro ni machalo kama. Ok nya bedo complete. Ngeni kata ko obila omaki. Chik ni gi loopholes mang'eny. Ok neno obila nyalo maki mabed gi gimoro amora. To kochopo kacha cha to in gi right mar bedo gi yudo bail and those other things. So yudo ka ogonyi chaki doko kacha. Police to no maki motimore nade. Moteri koro jaji ngeni eno onge ground mondo ng'e gima notimore kacha. Erokamano. Yes, adonge thuolo ma dakika 4 to dane mondo mi watieki an miyo wach mari mo. King'iyo pinje ma crime ni piny, gin pinje ma economy ber,
mana achiel kuom gima very important kanyo ta yie kuom kod osiepega binde gi te awacho binde bwana ne walongo binde kore ni jirgo bil ariyo. Mar ariyo miyude pinjego en tit for tat. Itimo ma ing'e ni chieng' moro nadhi Dubai to wiye owil gi sime airport. Pare ni sime no nomany an kasedhi hotel mokel na hotel. Manyiso ni mondo mi ikwal kada bina sime kama ginene Dubai piny liet ni ahinya kendo onge kuminyalo donje. Miyo wachak ng'e anena dipo ni en tit nikech ka ahinyo billion ka ma ni asenege ni pod antiere gi right moro ni ambe pod ing'iya mopogore ni kiani ginene tit for tat nyalo bedo ni en gima nyaka wachak ng'iyo koro. Erokamano. Adani miya wach mari mogik koro kwatieko chuth. Juma ni ageno wachope giko mare to ndigi gik moko maponono wadamedo ewiye kae ote maro ne nyakwara moge jwange gigi duto ma wakale. Wacho ni pek mar ngima inflation tie ka gi ka kod weche mamoko mantie. Adani mondo mi akaw thuolo dakika achiel waduto wachiw weche mogik kata kod daktari. An sirikal nyaka ng'i wach uchumi kech mano gima enyo japiny. Sirikal owinjo chak ng'iyo ni to jok manyo USAID manyo ginene tijegi gi ere kaka inyalo konygi mondo mi gibed boosted matin nikech adiera wan ok wakan pesa, wan wakia keno. Sirikal owinjo ng'i weche mag security. Anapani jatelo William Ruto is in the right direction. Olem pinjego nikech awinjo ka jomoko bende wacho ni owuotho ahinya. To owuotho ahinya kobedo ni obedo State House ni ok owuothi okia gima timore oko. Kowuok ni owuotho ahinya. Koro an ka kuom pacha omeda wuotho kendo akwaye ni kiny kotieko to dhi mfangano bende. Iwacho ni moko kodonjo mfangano. Jotelo mamoko pok ochopo, pok odonjo. Bill, wach mari mogik. An gima daher wacho en ni jatend piny kik iwagi ni siasa podi. Siasa en Kenya ka en ka ni utieko elections to chak immediately. And so onego work on trust issues mar kinde gi jopiny. Because that trust chalo ma kagima osedhi. And mana wach mana wego chien kacha. Ni odhi bedo comfortable ka Raila Amolo Odinga odhi AU mobedo chairman mar AU. Sani jatend piny ni en lwet jatend omwatere AU ni. Koduogo mowacho nago about time to dhi gi joma lwete. Jatend piny dhi dong duk. So gimonego tim matek ahinya en sure ni Raila Amolo Odinga odonjo AU. To lem ni kosedonjo AU to kik obedi gi paro moro mar timruok nade mar duogo koni ka osiep ker nyiero. Billion. Maga ginario achiel en focus dwaro mondo jo counties o focus wacho ngima loyo mwandu. Counties magwa makaluo ngima wach ma USAID ni dwadhi hinyo ngima mag joma ng'eny sana. Onego gi focus mano mondo gine kaka local solutions nyalo bedo kodo mondo sama sirkal pod goyo luore kama to gin kodu structures kod strategy kaka ginyalo mi jogwa yud yien wach mag malaria yudo chieth yo subtande mano namba achiel. Namba ariyo wach ma siasa aparo ni ker marwa yath men kore en mana achiel en omiye kom nomiye tich mondo tin jopiny. Ogo kura, ogo siasa, otuma ngono en gimidhi konye kod luongo yardstick marwa en mana ng'iyo no development chal nade, uchumi chal nade. Koro ka okchiwo development ni jopiny to odhi bedo maber. To koko onge development to onge kako bro dhi jitetea dhi muome. Mano kende ma. Kaunero kamane nya Biliano Jiwa kachal koda Kabil Samson Otieno kod Dr. Mark Matunga kuno thuolo matoko dokinyi makono kawarango chal mar piny Kenya e cheno mar piny akono monge jong mane makelo e giko nan kodi kae dai kose kalo 36 toksa ariyo emokelo e giko nyinga kilo fasoluoch jagisumo kanya kwar moke onya ka sangwa we lwet Sharon Ongao
ma bedo kanyo ka kelo chenro mar pokopogore kanu chieng' tich ang'wen iwinjo kanyo weche mag goro weche kaka inyalo goro ot midake no ang'eni nogore koro kogore mane pok makono rango kani gorno tigore ga yo machal nade mane mabiro kae bang' yweyo ma wakawo sani kato bang'e chenro mar mbako romo pod Sharon Ong'awang bedo kae kod Joyce Oduor. Kik idhi mabor, orit masani. Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get Mbogi yako ku sign up na Bless Bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na Mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka giketeratil, familia koda tijegi. People's power! People's power! Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nietelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza *811*401# na ukumbuke, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. En gima konyo e ngima mapile, to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaki wuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni anadwa mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Up on essentials this month with unbeatable deals from Citizen Duka and Quickmart. Get 4 kg rice at 880 shillings, 4 kg sugar at 578 shillings, 4 kg maize flour at 258 shillings, 4 kg wheat flour at 258 shillings, and 3 liters of cooking oil at 841 shillings. Prices that will not break the bank. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kabuona ngol moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuoto nagi. To wakwaro were bende kiyudo matin
kikicham te ikungo. Duond mine ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Nekorom gajuanga dhano odak e ot. To bende ng'eni odi ma igero samoro ma bende ikombo. En ot ma bende nitiere jal manobedo piny mogoro mobiro gi chenro kaka odno nego bed ni igero. Mane pok ma bende biro bedo kwarango okiny makawuono ka bende biro ni achiel kachiel kantiere gwengegi mago mag Githurai 44 mantiere county mano ma Nairobi. Wadhi bedo kwa loso gi rawera ma bende osebedo katimo pok mano mar goro udi mopogoro opogoro bed udi manyasani kanyakla kod mago machon. Adhi bedo kode piny mar mondo mabil wach kode mar mondo mwang'e ni kit pok mano mar goro ni nochako karang'o to jakanye nyinge bende obiro bedo koulonwa bed koro nyaka giko nyinga Sharon Ong'aw. Nyakorom gajongi sani asebedo piny mano mar bilo wach gi rawera ma bende osebedo ka goro udi buore Nairobi ka. Arwaki ni machiegni ma en chenro mar pok opogore ka wachako ng'ini joluo nyaka wayangre yang nyingi to jakani. An gi nyinga giluonga ni Walter Juma Oyo, aja Sembo Kanyigoro modak Gwasi kamoro ni Nyadenda. Walter, Nairobi ka itimang'o? Hana lero negi mana ni nitiere gi pok mar goro. Koro en thuolo mari mar yango negi gimitimo. Nairobi ka gimatimo agoro ute to kod marketing mane tich matiyo kod sani. Pok mar goro ni chako karang'o? To en mar goro udo ni goro mana kadho kae goro udo ni chako karang'o? Tij goro ni nachako higa mar 2020 sama ne tuo mar korona obiro. Noyudo kane pod an e skul mar somo koro na bete ot gima nanyalo timo ne onge emana achako develop interest mar goro udi. Kai wacho ni ne skul to nitimo course. Hihi nitimo course mane Walter? Na ne skul natimo course mar quantity survey e diploma level. Course ni nachako higa mar 2018 dwe mar 9 to adhi kode matieke higa mar 2023 dwe mar 4. Mane kura atieko kanyo chopo higa mokalo December na graduate makoro ana graduate in quantity survey. Tikendi quantity survey gi goro opogore hakeni mari no bedo nade? Tij quantity survey opogore gi gero udi lakini giduto giyudore under engineering work, civil engineering. Koro nayudo ni samoro chiemo ka Nyasaye ni gwedha gi tich client biro nyisa ni ada gero ot koro miya ne materials maro nyaromo gero odni gi pesa marom nade manyalo dwaro. Na neno ni ka nyalo bedo gi pok machielo mar goro kama to automatically konyisa ni ada gero odni taseng'eyo size mare to kanyo bende miya tich mayot mar calculate materials mang'ani biro dwaro kod pesa nyaka labor mibiro tigo kigero odni endi. Makoto noch ni ini wuone ni tiegori koso no tiegi. Korka goro onge ng'at motiega, atiegara kian owuon. Walter, nyiswa kotendre kod tich mitimo be ma bende ni pok mari. Ang'o magini ma oentel kata mana oriwang'o? Pok mar goro ni endi gima anyalo wacho kuom maduong' ahinya. Nitie jok madhi titiego ma waluongo ni architect to gi jok ma bende chake mana kaka ambe na chako mara ni endi. Koro e pok mar goro ok en gima nyalo biro ni e lek lakini obiro ki develop gimoro ma dho jombogo luongo ni artisan work. Inyalo dhi tineno gimoro ting'iye tikao picha no tikete wiyi sama ng'idhi bet kumoro tichako sketch kinyi chaki dok ing'iyo ka bende gima ni goro chal gima ni neno cha kiyudo kopogore tichaki ing'iyo kaka ichaki lose mang'o donje wang'e. Koro kamane kaka pok mar goro udi ni endi watime ka in ng'at moko dhi e tiegruok ichaka chaka gi wiyi kaka nachako kamano.
To bende leronwa equipments mopogore opogore, aneno nyaka set ma bende notiyo godo e skund primary gi mano mar secondary. Ere kaka inyalo ng'eyo goro gi gik ma kamagi te? Nitie rulers banno kwa nitie mopogore opogore kanyo. Ng'at ma goro udi, gik ma ibiro dwaro mokwongo, ibiro dwaro gimiluongo ni drawing board. Drawing board en board ma flat kama, to en gi stand. Stand go eko miyo koro ok akulra ahinya sama goro, kata ka daneno loka cha, to kabed gi shida. Kabed kaka bet ni, kasechungo drawing board ni, tanya neno kama yot. Mar ariyo, wabiro dwaro gimiluongo ni T-square ma en ma a. Ma ema miyo wayudo kona e yo mayot, miluongo ni 90 degrees angle. Then mar adek wabiro dwaro scale rule. Nikech waduto wang'eyo ni gimogore paper ok rom gi gima idhi gore in actual sense. Koro mondo mi a reduce ot mar kata mita 15 maso e paper, atiyo gi gimiluongo ni scale rule. Koro scale matiyo go ni ema ka gidhi e ground to giyare maromo gi gima nagoro cha, to odno wuok machal gi gima ne ogoro. Gimar ang'wen mobiro dwaro, ibiro dwaro gimiluongo ni set square. Set square gi eki nyaka ibed kod gi ariyo. Achiel mokwongo ni en gi angle mar 90, en gi angle mar 60 kod 30. Mar ariyo nigi angle mar 45 kod 30. Koro angles gi eki samoro ng'ato nyisa ni adwaro pitched roof. Pitched roof en tado moko nindo ahinya. To nyisa ni odware kata angle mar 25. 25 ka ng'ano dwaro, abiro keto ne angle mar 30, tagoro ni, then a minus 5 degrees. Tayudo angle mar 30 makoro idhi gone go ng'ato tadone. Maka fundi biro to yudo ka naseketo ne angle cha. Koro en mane gimo make sure ni oluwo. Then mar abich wabiro dwaro gimiluongo ni drawing set. Drawing set ni oting'o gik manyalo konyowa e goro. Iyudo ka samoro idwa goro kata kaka columns mar ot kaka veranda, ng'ato biro nyisi ni column no kadwa ni obed rectangle, adware masako. Koro kidhi goro nyaka bende demonstrate drawing kacha chande kaka column no biro bet. Wan gi compasses ma inyalo tiyogo e goro gik machalo kamano endo. Samoro bende kichako goro nikech nitie kuma ok ing'eyo ni kang' natim nang'o. Samoro inyalo gombo ruche baadaye, nyaka ibed gi pencils mopogore opogore. Wan gi pencil ma is very dark to gi ma is very dim. Koro dim ni emi chako go. Ka wang'i isetieko mineno kodonjo kaka ne dware, tinuoye gi dark pencil mondo mi onen maber. En bende ma watiyo kode kwandiko kada nyisi ni ka e sitting room, ka e veranda, ka e bedroom, tadiyo gi pencil ma dark. Mane matiyogo e ndiko gik makamano endo. Then mogik nyaka ibed gi drawing paper, nikech goro nyaka igore karatas. Koro karatas migore ka en mar goro udi iluongo ni A3, en karatas maduong'. A4 chande 2, mane mitiyogo e goro ute. Koro mago eke requirements midwaro. Kogik kama client nyalo nyisi ni ka isetimo na sketching ma en goro, koro nyaka imiya colors. Samoro anyalo dwaro kata ni mondo mi kadhi atang'one kata osiepna kata ka koro obedo gimoro maneno maber, colors bende nyaka idhi nyiew mopogore opogore. Koro luwore gi design ma client mari biro dwaro. Sama nachako ka agora gi pencil, nagora ot ma kawaida. Kaka kidhi e piny mar Kaluo, chon ne nitie ute lum kata od bati ma konde 4. Koro mane gi nachako goro. Koro kano achopo e internet aneno kaka koro gigi eki opogore, tachako penjora kaka nyalo timo. Kanye kuma na a consult jok ma ong'eyo wach goro, to nyisa ni mondo mi igor, kidwa goro gi lweti, te dhi many gima chal kama, kanye kuma nachako wuoth. Koro adhi e duka, tanyiewo gigi eki, tapenje ni to koro ka an gi rula ni, tabiro tiyo kode nade? Monyisa ni rula no en itiyo kode gi T-square, ok ti kode kende. Monyisa ni ka join kama, tadwa make line mochung', tadhi yudo angle degrees mar 90 katiyo kodgi. Koro en somo. Koro kisamisi chako chopo, tisumo ni to gini ochanda gi ka, ere kaka dadhi. To ng'ano nyisi ni mano kidwa tiyogo, titiyo kode kama. Tayudo ka gige na koro dhi maber mo kabed gi chandruok e yor goro kaendi. To ka igoro ni ondiki gi ng'ato, ondiki gi kambi koso nang'o? Goro ano kagor ne kampuni, kata onge kampuni mondika, agora mana mara kenda, taketo e status maga, kanye kuma koro dhano neno to ng'ato penji ni ba anya yudo ot makama, tinyalo goro nago gi pesa di, to gik mage minyalo dwaro.
chakre sani nikech wacho ni gichako goro tok corona mano higa mar 2020. Udi maromo adi ma isegoro ma ochung' kar tiendgi? Nyaka chak goro ute ma asegoro modhi moger an gi ute 4. Mokwongo nagoro ne jopuonjra manopuonja primary. Ne gineno gino kakete WhatsApp status to nyisa ni adwaro ot mar size makama. Tagoro tachaka oro ne to nyisa ni maigoro ni ma ok omora, nyawadgi machielo ni momora. Koro nokawa achiel kuom 2 mana oro ne ka to dhi ogero. Nochako rifa kendo japuonj machielo bende ma bende pod mana jok manopuonja primary mago ute 2. Ot mar adek ne en office mar county assembly ma Machakos. Mano mana dhi agoro ka reception office mana goro ne gi makata drawing no endo an go karatas ka. Ot mar adek ne en japuonj na nopuonja high school, ne en japuonj na mar history. No nyisa ni adwa gero ot matin ne wuoda. Koro ere kaka datim nikech nawinjo ni timo quantity survey inyalo ng'eyo weche engineering. Tanyise ni kowuok kuom quantity survey kidwa gero ot tang'e goro. Koro anyalo goro ni plan midhi gero go ot mondo mi kik ibed gi tich matek kochopo saa gedo. Koro mago e ute 4 masegoro modhi moger. Moko to nitie ma sama bet ot ayueyo agoro agora takano. Kopo ng'ato nyalo penjo tinyise sample ni ma gima ema segoro. Didwaro ma koso nitie design minyalo dwaro mondo mi agorni. Kamano. Ng'ene kinde mabendo goro mana kaka plan mora mora nitiere mabeche ni malo to bende nitiere maningo ne piny. Samoro hiler ne nyikwa Ramogi Jwang plans karamna chenro mag udi. Goro gima nyalo miyo moro bedo cheap to moro bedo expensive dhi luwore gi qualities midwaro e odni. Ng'ato nyalo dwaro 2 bedroom mobedo incorporated gi closet. Closet en kama kisea kar luok tinyalo donjo kanyo tiluokori kore kiduogo e bedroom ni kone tiduogo e sitting room. Koro specifications go ema kichiwo ta calculate taneno ni odni en koro kata en 2 bedroom kaka man nagoro ne ng'ane en beche nyaka dhi malo matin. Mar ariyo inya yudo ka ng'ato biro to nyisi ni odwaro 3 bedroom to biro gi picha mar ot aina modwaro. Ng'at aina no en idhi mana miye plan kende. Ng'at machielo to biro nyisi ni an adwaro 3 bedroom to oonge gi picha, oonge gi plan. In emi dhi bet tiparo. Mano bende dhi yombo nyawadgi chande kod nengo. Koro tich madhi tiyo e odno gi gik midhi dwaro ema dhi miyo nengo moro yombo nyawadgi kata obedo ni size gi to nyalo romore. To bende goro ang'eno kigoro nono, udi yake ni goro gi pesa di. In iwuon kaka Walter igoro gi pesa di. Goro ot nengo mare luwore gi size mar ot midwaro. Kaka ng'at madwaro gi iluongo ni simple 1 bedroom mana nyalo goro ni 8,000. To kidwaro a well design 1 bedroom mano kora dhi goro gi $13,000. Meto momedre wi mano nyiso ni gik moko nitie madhi medo mopogore gi man agero mokwongo cha. Mana goro mokwongo. Koro 2 bedroom bende nitie migoro gi $12,000, nitie migoro gi $15,000. Mano kigori agora. To kidwane adhi agorni go magorni soft copy mare gi pictorial view to biro kawi $20,000. Nikech adhi an extra cost mondo mi mago iko kurugo maber. Bende kigoro ot nikech ang'eni kata mana kuom ranyisi kama wantiere na ot ma dibed ni samoro ng'ato nogoro. Ang'o ming'iyo ka ng'ato goro ot? Dibed ni dimensions koso ginango gini ming'iyo? Sami goro ot gima nyaki kuong itim en keto dimensions. Dimensions ne ma ng'ato dhi kuong ng'iyo space ma en to wacho ni ot migoro ni nyalo romore gi kama antie. Ng'ato bende nyalo yudo manyisi ni ada goro ot to an gi lo. Koro mano chuna kaka an jagoro akwongo adhi ang'i kama lo ni nitie. Koro kadwo goro ot kaluwore gi size mar lo ma ng'acha chande ni godo. Nikech sami goro bende ot kigero nyaka iwe gimiluongo ni circulation space. Ok inya gori agora moninde oinga. Iweyo space ma ng'ato nyalo luorogo kadhi komachielo kata kidwa ket kaka CCTV mag ot mondo mi onen maber. Kamano. Tich ka tich nitiere gi ber gachiedh nade mage. Tang'eni chakre higni buora go duto te kigoro dibed ni ber oseneno donge. Wachaka na gi ber mano mar tich mitimo. Ber ma nyalo wacho e kit tich matimo ni en sama igoro kata yudo client to mi tich mitiyone mitieko kendo chuli kaka ne uwinjore. To achiedh nade mwayudo bende yudo ka ng'ato inyalo nyisi ni gorna ot to chuli deposit. To onyisi ni modong' abro chuli kitieko. Ng'ani kisegoro ne moneno ot
tiyudo ka kendo koro modong' cha chudo bedo matek. Mar ariyo, nitiere jok moko mobiro to nyisi ni adwaro ot, to bi nyalo tang'o na misegoro nikech an ok ang'e gima ot madwaro kabisa kabisa. Koro ka neno migoro tanyalo nyisi ni magi ma ema dwaro. Iyudo ka ng'ani osebiro moneno, to samo kata kileng'o wang'i matin to goye picha en osedhi godo kamano. Koro iyudo ka koro kichaki manyo ng'acha kata simu be koro loro. Samo be simu ywaka ywaka ok omaki. Kata ng'ato biro mone gimitimo to mako picha ne wiye to dhigo to manyo kendo ng'at moro ma be nyalo goro ne gi bei mapiny. Mago e kachiedh nade mabede. To mano bende kelnwa shida kaka jogoro. Yudo ka ng'ato nyisi ni ine manigoro ng'ama chal kama ot. Nino nyisa ni noneno picha no kuomi ode chararacha. Koro yudo ka ng'acha nodhi ukeo picha chande otiyo go to kupenji kako onego bedni idhi ger odni endi. Koro kosewuok marach kendo yudo ka wan ema shida chako duogonwa. Koro mago eko achiedh nade mabende wayude e wachwa mar goro ni endi. Samoro nitiere ng'ato oko kacha Walter maneno chenro mar poko pogoro okinyi ma kawuono to wacho ni an bende Sharon dagomb bedo kaka Walter, jal ma bende goro udi. Wach ni kintiere bure Nairobi ka. Gin ang'o gini ma ng'ato owinjore obedo godo mar mondo mi obed jagoro mang'ula? Mondo mi ibed jagoro maber, owinjore bedo ni ibedo gi tiegruok. To ng'at ma nyalo goro mok oyudo tiegruok nyaka ibed gi level ma artisan mamalo. Ng'at ma nyalo neno gimoro to kaka inene no titing'o gino mok igoye picha e pachi tidhi kete kore pepa manyiso ni gore. To kionge gi ability mar ting'o gimoro e wiyi kidhi goro no, tibiro yudo ka sami dhi goro kendo kore ki ichako line achiel wiyi osiwil gi kaka ne gicha chalo. Koro biro yudo kibedo gi chandruok ma koro kinyal kata na goro. Koro ng'ata ino en tinyise ni mondo mi odhi otim tiegruok mar goro. Niwacho ni in iwuon igoro kendo i-market yourself, kata mana iusori in iwuon. Kapenjo ni ere kaka i-market yourself, ere kaka iusori mar mondo mi jopiny ma bende ng'iewa kata okinyi ma kawuono bed gi ng'eyo ni ginyalo yudi nade? Marketing mara atimo kokalo social media. Nigi WhatsApp, anyalo kete status maga to osiepega ma wan gi WhatsApp neno. Kata mane grube ma antiere bende anyalo kete. Achaka market kendo kokale Facebook ma post gimoro manyalo miyo ng'ato nyiero ma miyo ng'iyo gima aketo niendi mapiyo to kodhi scroll gi piny kanyo to yudo ka abolo drawing kanyo endo to peni mama kari goro tanyise ni agoro to be inya timo na gima chal kama to wawinjore kode nengo to kamano kaka yudo jok magoro negi. Nikech ang'e ni penjo machielo ma bende gibiro bedo kipenjo wacho ni yudori e mbui mopogore opogore. Kimi gi namba mar sime mano mar WhatsApp kama yudori kanyakla kod mbui magi nocho Facebook e kind mamoko. WhatsApp mara namba na en 07 48 49 55 04. Namba no endo emiyuda ge WhatsApp. To Facebook to iluonga ni Walter Oyo. Kimanyo Walter Oyo kanyo endo ibiro yuda ka an e Facebook kanyo. To ka wadhi e TikTok timanyo Walter Nyambaga. Kimanyo Walter Nyambaga e TikTok tibiro yuda kanyo endo kaketo pichinga nyaka videos mag udi maseguro. Achiedh nade machielo ma samoro aparo ni nyalo bedo tijuni ma samoro wan ler dibed ni tijuni piem chal nade? Piem to iye tek e field kendo ng'wech samoro nyalo chako kiweni oyot tigik mbele yudo kopek. Mano biro kaluwore ni kaka wan wajoma nok odhi e tiegruok nwachako na goro. Yudo ka ng'ato biro to owacho ni ka ng'ane mano goro ni dhi nyise mondo mi pepa ne mar architecture man kuma nosome architect work. Tiyudo ka koro ng'acha ko biro to wacho ni an nasomo gini e degree level. To client nyise ni Walter nogoro na ma to Walter to en mana quantity surveyor nokosomo tij goro ni endi. To ng'acha nyise ni mano werigo. Koro an aja degree ni ema mondo mi ikaw mara ni nikech an gi lony moingo jago chaka luwore gi tiegruok. Koro yudo ka gik ainago samoro kelonwa chandruok. Lakini kiyudo ng'at maber en ok obi ng'iyo somb ng'ato kata higni ma ng'ato osebedogo. En ong'iyo quality mar tich midhi miye kaluwore gi gima ne chunye dwaro. Ikeni sani bende wantiere gi technology kata mana technologies dhi ka lokore. Sani wan gi moko maga ni AI. Akeni bende ng'ato ka donjo kata mana e mbui ma kamago samoro nyaka yango negi kit ot ma bende ginyalo gero. Akeni mano bende achiel kuom challenges social media. Technology kaka medo idho okelo threat to mano bende miyo wan kaka jok magoro itemo advance mondo ichop kama ochope. Nikech iyudo ka kinde machon niyudo ka ng'ato goro to en odhi kamano. Sani kata kaka magoro aketo e mbui mara mar Facebook ng'ato bende osekawo odhi oketo kore.
Koro yudo ka gik makamago iketo gimiluongo ni document protection mari mondo mi kaponi ikete mbui to ng'ato ok nyal kawe madhi ti kode, nyaka inemi igolo authority mari eka nyalo kawe odhi ti kode. Kech kodhi otiyo kode tibiro yudo kogik to yudo ka dimensions koro ok nen. Mano miyo kata ka keto ot kineno dimensions gidhi print to gibedo mabiri moko nen maber. Nikech no ka miyo authority nitie protections mwaketo mondo mi wadhi gi technology kaka dhi kik jojore bende donjre kodwa. Pau goro ka kidwa ng'eyo ng'at ma okolonye gino iluongo ni gi dhombogo ni quacks, mondo mi fwe ni ng'ani quack ibiro nyise, ibiro penje kata ni kadwaro gero ot mar 15 by 12 to anyalo gore scale mane. Kipenje scale no to ng'ano kende oselal, manyiso ni ng'ani kata git monyisi ni ogoro ok en ma ene mogoro. Ng'at ma kamano ibiro yudo ka ok onyal goro gi lwete. Kata kinyise ni koro adwaro soft copy mondo mi obed e laptop mogor ni ot ok onyal, en obiro nyisi ni miya kata dwe achiel mondo mi agor ni odni. To ng'at mong'eyo gima timo onyalo nyisi ni an adwaro juma achiel, adwaro ndalo 2 to goro ni. To thoth jok mong'e goro iyudo ka okuongo goro gi lwete, to ka odhi okete laptop to en gima koro timo mayot. Quack ok nyal goro gi lwete. En thothne bende ok oyie mondo mi orad kodi. Ngech samoro ng'ato nyisi ni igoro wabi ane kaka igoro. Quack ok nyal yie mondo mi orad kodi nikech ok odhi timo gino endo. To kanye kuma idhi fwenyego. Koro gin thothne gitili gi simu. Dak mani idwa gima kama waorni. Idwa gi kama wanyalo radio hotel moro ok oyie mondo rad kode kata kama otiye kaka aluongo ka endi. Nikech in rawera Walter, tang'eni chenro mar pogore ineno gi obed rawere, obed kata jomadongo, mago mine, wuone, nyithinde kinde mamoko. Jogo mantiere kod pok kaka rawera ma bende tiyo gi pok mare e kelo yuto. En ang'o ma dinyisgi? Ote manyalo chwalo ne rawere kaluwore gi pok ma ng'ato ka ng'ato nigo e piny ma wantie ni en ni tem iti gi pok nino. Kata obedo ni samoro isetemo dhi kode tiyudo ka ok inyal chopo e kiwango ma chunye dwaro. Tim mana kinda to bende bede ng'at ma makore gi jok ma beto ng'eyo. Kech kimakori gi ng'at mong'eyo to nyalo chopi kama intie. Nikech piny ka Nyasaye nochweyowa waduto. Koro yudo ka kelowa pamoja niendi ema miyo jomoko songo mbele. Ka an kenda ok anyal dhi mbele. To ka an gi Sharon kata an gi owetena mamoko to ng'ato nyalo meda paro. To nyisa ni gimitimo ni manyi ng'ane kitudori kode to nyalo miyo atwa mbele. Koro ne rowere watemuru bedo jomohero gima watimono to wamanyo tudruok. Kaka gima timoni anyalo dhigo kendo e kiwango machielo. Mano biro miyo wadongore kendo wabedo jok makare. Walter kama na nyako mnyiswa kit pok mabende itimo. Kata kamano pok watieko Nyikwa Mgejwang' nikech neno Walter entiere ka kod tools mage mabende nosetang'onwa mokwongo. Gik mabende tiyo godo e goro. Walter abro bedo ka miyi thuolo ne Nyikwa Mgejwang' e okang' mokwongo mar mondo mi iyangnegi kaka igoro. Tools nisenyisogi ang'eni ka wane chake nuoyo nyalo mana nuonegi bang'e inyiswa kit ot mabedi bro bedo ka igoro okiny makawuono. Nyikwa Mgejwang' mane ting' ma Walter dwaro kao bang' ma kapok watieko chenro mar poko pogore okiny makawuono. Walter, papen mari. Erokamano. Nyikwa Mgejwang' koro gokinyi makawuono wadwa goro ot ma iluongo ni 2 bedroom plan. Koro mokwongo wakwongo waseto drawing board marwa mochope level manyalo goro kode maber. Kasetimo mano taseto drawing paper ma en ma. Drawing paper kiseseto tibiro keto giluongo ni leader line. Leader line miyo koro ok inyal kata obedo ni odno duong' marom nade to kidhi oko mar ot. Koro leader line iketo 1 cm both sides. Kaka gisani kura biro tiyo gi ruler ni mondo mi aket go leader line mara mar 1 cm. Mano koro asegoro ne leader line. Koro ot mabiro goro kata obedo ni oduong' to koyiena wuok mar oko gini. Mar ariyo abiro goro ne line ma tok line no endo ok oyiena dhiye gi goro bende. Koro bathe ka e kama anyalo gura ot moka ndiko dimensions tabiro ndiko gi ka talero moro ka moro kaka rom gigo andiko kore bathe ka. Koro gokinyi sani wadwa goro ot mar 2 bedroom ma size mare en
15 to tin mare en mita 12. Koro wachako kwa kuongo keto bor, wabiro tiyo gi scale. Scale mwatiyogo kawuono en 1:100. Manyiso ni gima agore pepa ka achiel o represent 100 e ground kocha chande ka koro wadhi gero ot. Koro kadwa goro mita mara 15 tabiro ng'iyo e scale mara achaki achiel tabiro ringo machop nyaka e 15 kama dhi yude 1500 mara. Mano aseguro. Koro wadwa goro tin mare mara 12. Koro ma en bor to ma en tin mare. Nikech king'iyo koro e scale ni gi pepa tiyudo ka koro ma dhi wuok matin ahinya makata na e picha ok obi neno maber. Koro mano e gima jok man wawacho ni kwak ka ok ong'eyo. Koro wachak waduoko scale man watiyogo mar 1/100, wadhi tiyo gi scale mar 1/50 mondo mi omed biro maduong'. Gima akwongo wagoro en sitting room, kar welo. Ma welo kodonjo to bete, kata ma wego ot nyalo donjo to bete. Nikech bor mar ot en 15 to tin mar ot en 12. Koro kanye mwang'iyo ni to kaketo sitting room marom nade manyalo weyo na bedroom bende bedo maber. Koro gi sani wabiro kawo sitting room marwa bedo mita 3.5 e wiye, 3.5 mita. 3.5 mita akawo into centimeters tabiro tang'iyo 3.5 centimeters. Mano ema wadhi tiyo godo. Mano waseguro od welo kata kama iluongo ni sitting room. Ei sitting room wachako wang'eyo ni ka ia e sitting room ere kama onego bed ni jikon bete, to ere kama dining owinjore bed ni bete. Winjore bed ni kia e dhot tikalo e sitting room tidhi e dining, kata dining nyalo bedo ge bathe. Koro mondo mi kik waket dining mabor kod jikon to kod sitting room, koro wabiro donjo ge dhot mo wabiro keto dhot mar 1 meter. 1 meter mano waketo 1 centimeter to represent 1 meter kwa dhi e ground. Koro ma e dhot midonjogo e odni endi. To koro wadwa goro ne ujikon kod dining kar chiemo. Itede asti ibiro ikete kama koro inyalo chame. Wan gi sitting room, wan gi dining, to wan gi kitchen. Koro wadwa ng'iyo kar losruok, kar luok to gi ute mag nindo 2 e odni endi. Mokwongo wadhi e gimiluongo ni master bedroom. Ma e kama wuon ot ywe. En onego kete kuma ok yot mondo mi ng'a wendo donj kuome, to bende onego obedo kuma chiegni gi yo korka dhot. Maka ng'at marach kata gimoro timre pacho to jaduong' ng'eyo mapiyo. Koro en ibiro kete e bat korka chich to obedo machiegni gi sitting room. Koro mano wasetimo sketch mar odno endo kaka e dwarre, ka ma e dhot ma koro idonjo godo. Koro kidonjo ka ma in e sitting room ti ikadho kani idwa dhi kar chiemo, idonjo ka ma kar chiemo, to ma e jikon. Jikon aketo machiegni mondo mi itede tikele ka to ji chame. Koro kisechiemo inyalo duogo e sitting room ka to watch TV kata ang'o gini. Samoro sama in ka ni idwa mondo mi konyri matin, od konyruok mar jok mane sitting room gi dining en mano endo. Koro ibiro biro tidonjo ka, ma koro wawacho ni ma bedroom mar nyithindo ma yawuoyi. Asto iluwo korido tidhi e bedroom mar nyithindo ma nyiri. Gin giduto bende pod gibiro tiyo gi od konyruok ni endi ka sama konyruok ochopo. Basto koro ma e bedroom mar wuon ot. En nyaka gi kar konyruok to gi kar luok mare.
Koro magi maketo line matindo tindogi, magi e kor odno kaka ibiro ger kidi, kata ka en matafari, kata ka en mirogo. Koro kamano kaka ibiro roge. Koro kama ochopeno, gik ma koro andiko moro ka moro, nikech ng'ato kimiyo kama ok onyal ng'eyo. Koro mano wasetieko keto ne odno gimiluongo ni rangi. Kech wang'eyo ni ma iluongo ni permanent house. Koro od permanent en od kidi, en od matafari. Nyaka obed gi gimiluongo ni kolam. Kolam ge mamiyo kata ka pek mar tado cha koro biro, to kidi ka ok nyal ringo kosegerie. Kolam go ikete konde. Koro dot marateng' ni nyiso kuma kolom ka kolom biro beti. Wang'eyo kuma wall gike gi kama kolam gike. Dot be kelo ler. Koro ka waketo mar 1200. Koro king'iyo magi size gi opogore. Koro magi gik ma ka ng'aduogo ndiko koni, tandiko ni window 1, window 1 en dirisha maduong'. Iyudo ka ndiko ni 1500. Ka dhi e window 2 tandiko size mare. Koro chieng' gedo, fundi ong'e ni ka gik ka tapimo dirisha marom kama. Tagero. Koro ma en dirisha ariyo gi magi mag sitting room. Kech dining ok wanya keto dirisha gi koni, wabiro keto negi oko mondo mi okel ler. Jikon wabiro keto ne dirisha negi oko koni mondo mi okel ler moromo. Bedroom ni en ibiro ket ne dirisha ne to flash gi e ukuta. Manyiso ni koro kaka mano endo kiyawe to nindiko e korot. Iye ka ok nya kete dirisha nikech onge ler modhi kelo, koro dirisha ne en iketo negi koni kendo gi koni. Nikech korido bende nyaka bed gi ler mondo mi kik wabed kwa yaw stima seche duto. Odiochieng' inya mana dhiro katin matin to ler donja ot tunego stima. Kar choo bende nyaka bed gi dirisha mare. Koro kuonde modong' gi maketo half quarter circle gi, mano nyiso ni kanyo en dhoot. Koro kisetimo kamano, mondo mi koro mi oneno maber, chaki kawo kala machielo tibuko godo dier odno te. Ana chini natieko, makatieko buko, to kane en ot mane wuon gi dware, ka asetimo gimiluongo ni sketching. Koro kano dwaro maa to gi soft copy, to koro awuok kata dhi e cyber, to koro agore kore soft copy ne laptop maber. Kodwaro nyaka gi pictorial, tadhi aketo ne nyaka kaka tado mare biro neno. Koro adhi time cyber nikech gik mitimogo kago aonge godo. Koro ma e gima adhi timo kacha chande. Koro mano e gima ng'at makwak en obiro dhi ir ng'acha to nyiewo kata picha town, to kelo to nyise ni mae ot chula pesa maka. Kinyise kata ni koro wadhiwa mondo wadhi wang'i kama gicha nitie, to ok onyal yie nikech ok obi timo gima watimo kaniendi. Agoro ma simple kama, tadhi e cyber to kuro aketo nego soft copy maneno maber. Kuro mano ma simple. To kane en complicated, nidhi yudo ka konde gi ma nok chal gi ma. Necho yudo kata ka duogo magi iye kata oni ka bedo kata na curve. Yudo ka kuro en oth ma chieng' kigone tado to gathers. Yudo kata ni ma olo pi koni, ki in gi chien tineo ka gima tado ka oluore. Kamano endo. Koro kata gorofa bende wagoro. Gorofa be goro ok tek. Ikuongi penje ni to ground odwa no chal nade. Koro to mar ariyo mar adek ka gidhi bedo machalre, tigoro ground kaka odware, asto gorofa mokuongo gi mar ariyo igoro agora achiel, tibiro ndiko ni
Typical nyiso ni ma chal gi mabiro bete wiye no endo. Kamano endo. Mana Walter koro iwacho ni ma ot mano bedroom 2 ma bende isegoro ne jok ma bende dwaro plan makamagi. Walter nosichiwo ni namba ne kanyakla kod mbui mage kama bende inyalo yude. Walter goni erokamano ahinya kuom nyiso kit pok mari okinyi makawuono. Kaka manyakoro Mgajwangi kanyo bende makelo wa giko mar chenro mar pok opogore. Chenro mar pok opogore nyakoro Mgajwanga wakelo ni chieng' tich ang'wen juma ka juma. Kambe duma na paro ni pok mari nyalo kelo ni yuto. Koro kamoro amora mintiere iywanwa tol, idonje mbui maga kacha, ioro na message kaluwore kod kit pok ma bende intiere godo. Wanere kendo e chenro mar pok opogore juma mabiro, chenro mitayo kod an Sharon Ong'ao. Ritiur masane. And win big with the WRC Safari Rally 2025. Open or deposit into a KCB Gold Savings account and stand a chance to win. Revisha and feel the roar. Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage. Afrimax brings you stories that turn dreams into reality. Stories designed to connect you with people and give a glimpse of African sounds. Definitely good. Watch these intriguing stories of Afrimax only on Viusasa. This is where the magic happens. Penj laktar ko kalera mugi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kende nga morna mar bedo kod odiechieng kod odiechieng. Kapo ni ikawo ng'at mora mora ma onge kod experience tikete tich ma ok onyal tiyo ok onyal dhi mbele. Royal Mabati Factory Limited. Kar nyiepo ni achiel kende machopo ni dwachi duto te magoyo witado mong'ith. Yud ber mag chudo ma mos kata lipa pole pole plan. Ka ichulo atamalo 40 kende to iyudo ma olosi odiochieng' onogo. Kabende chak iga manyien mar 2025 gi offers magwa modhuro. Bende wakelo ni nono maonge chudo kamora mora ma intie ipachoka nyaka e dhot. Yuanwa tol e 0722-638-883 kata inyalo timo order mari kokalo mbui marwa ma en www.royalmabati.com. Chike kod weche mantie nyaka lu. This Valentine's month, show your love the special gift from Citizen Duca and Quickmart. Our Valentine's Day hamper is filled with thoughtful treats. 80 grams chocolate at 199 shillings, 200 grams drinking chocolate at 199 shillings, 1 twin pack sanitary towel at 99 shillings, and 1 pack of pocket tissue at 15 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your Valentine package, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duca, your home of discounts. Duca, the home of discounts. Be isei korine miel. To bendi sei korine thumbe mamit manyien manyasani.
Wakelo ni mixes manit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso kangeso nyakunga jonta Krista Ngwena nyaka sauchieza. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro and Londa Mo. Wewe twende. Leo tunakunja kitanda. Discover faith, history, and culture with View Travel's Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore vibrant Kampala. Starting from $925 per person sharing, tailored just for you. With View Travel, pilgrimage yako iko sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Negin sigendni lakini aningine samini bazuma ze najichwadi tu yeseche mag thum maneoda mimi nalo jambo la nisombo akili wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Ulene ni chiega to jonyuol ne jolemo kabisa ko ni onge dwan japo monyo nyargi koro no bimo maya olega Ng'e wende weche mopondo kod chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich Abich, Sari Okinyi, kik bai. Nyakwara Mugiajwang dakika en 24 tok sadek mar okinyi machiegni e chenro mar mbaka romo okinyi makawuono. Antiere kae okuongo mondi mar mondo mi chal mar fwambo mago weche mwaluonu kawuono e kor gwenge mopogore opogore, weche mibobedo ka ineno matut e weche manyien duto kochakore weche manyien mag migago. Ka wachako Nyakwara Mugiajwang okinyi makawuono kotudore koda weche mwaluo en kaluore koda apisi mano mar jatend piny Kenya mar ang'wen mano Uhuru Kenyatta. Okinyi makawuono giluongo ute fwambo mar mondo megi por wach mano kotudore kod EAC led Nairobi Peace Process ma en chenro mar temo keto kwe e gwenge go mago mag Eastern DRC Congo kata pinyno mar DRC Congo kama ng'eyo ni osebede kata osebedo kod luenya kata tungni makoni kod kocha. Romo makamano Nyakwara Mugiajwang e chakore saa 3 mar okinyi makawuono kendo jofwambo magwa osechopo kuro ka apisi makamano mano mar mano mar jatend piny Kenya mar ang'wen Uhuru Kenyatta kama koro gibro bedo ka gipore wacha e wi okenge mopogore opogore kata chenro mopogore opogore minyalo ket piny mar mondo mi oket kwe kata okony e keto kwe e pinyno mar Democratic Republic of Congo. Mane wach ma bende waluono odiochieng' makawuono mar mondo mi wane ane to gin chenro mage ma ibed ka iketo piny ahinya nyato mar neno kaka inyalo ket kwe e Eastern DRC. Jofwambo mago mana kasenyisi ochopo kuro saa 3 mar okinyi mar mondo mi walunu chenro makamano. Kopogore kod mano, wach machielo ma bende waluonu machiegni okinyi makawuono en weche ma bende timore e counties magwa. E county mano ma Migori okinyi makawuono mano obila e county ma Migori mano kotudore kod migao mochung' ne weche go mag ohala e county ma Migori nyaka sani koro gitimo
apedha ne achudhe moko e kaunti ma Migori ma gin jotije iwacho kanyo ni gitemo mar mondo mi gimaji pesa. Pani kaunti ma Migori nomiyo grube mago maderoma 400 pesa maderoma milion 4 ma onego bed ni ne gitiyo godo e chenro magi mopogore opogore. Kata kamano nyaka sani koro nitiere achudhe moko ma koro nyiso grubego mar mondo mi ochul gi 10,000 mano miluongo kanyo kod dho ngere ni kickback. Achudhego koro dwaro kickback mar 10,000 kowuok e grube 400 mano mi milion 40 e kaunti ma Migori. Nyaka sani koro iwacho ni achiel kuom grubego koten gi kod mano apisa ma kaunti ma Migori e migawo mochung' ne wechego mag ohala Victor Ouya. Odiochieng' manyoro ne gidhi nyaka tesend obila mano ma Uriri kama ne gindike dhoggi kata ne gindike statement margi. Mane momiyo kinyi makawuono kata odiochieng' makawuono obila kaachiel kod migawo mochung' ne wechego mag ohala e kaunti ma Migori biro bedo ka manyo jogo mawuondore ni gitiyo e kaunti to kara gimayo jopiny pesa mayando migi mar mondo mi gitim godo dongruok. Pesa makamano nowuok e agulu mano mar County Economic Empowerment Program kama grube 400 nomi milion 40. Mano en tim marach ahinya kendo ageno ni jogo matimo tim makamani biro bed ka ikawnegi ondamo mager mar chik. Wach machielo mabende waluono odiochieng' makawuono tudore kod medruok mano chenro mar nyithindo makoro tiyo kata donje tije mago e dhowedhe mayudore e kaunti ma Migori kata e dhowedhe mayudore Kaluo. Nyaka sani koro yangore ni nitiere nyithindo mathoth ahinya makoro moko kuom gi weyo skul kata ok dhi mbele kod skul mar mondo mi gidonja e tije. Gino miluongo kanyo kod dho ngere ni child labor. To ang'e ni ok en gima kare ka nyathi ma nitiere buo higni 18 timo tich moramora. Mane wach ma jafombo marwa e kaunti ma Migori bende biro bedo kaluonwa kotudore kod medruok e kwan mag nyithindo makoro timo tije mopogore opogore e dhowedhe mayudore Kaluo. Kopogore kod mano wach maluonu e kaunti ma Homa Bay odiochieng' makawuono otudore kod nok mar pi mane skunde nyiri ma Moi Girls mayudore Sindo e sub county ma Suba South e kaunti ma Homa Bay. Nyaka sani koro nitiere wachore ni nitiere nok mar pi e skul makamano. Jafombo marwa Alia Beach biro bedo ka chopo kuro mar mondo mi gimenyane ni to ka pi onge skul makamano en midhiero mane ma seche moko nyithi nyiri ma nitiere skul makamano gikale midhiero mane tang'o ma inyalo tim mapiyo piyo mar mondo mi okelnegi pi maler kaluwore ni wang'e ni pi en achiel kuom gigo ma ng'ato nyaka ti godo pile ka pile. Matiende ni ka onge pi kumoro to joma nitiere kata joma odak e alwora kanyo nyalo kale midhiero mopogore opogore. Mano skul nyiri mano ma Moi Girls mayudore Sindo e sub county ma Suba South e kaunti ma Homa Bay kama koro nitiere nok mar pi. E kaunti ma Siaya gimwaluonu machiegni odiochieng' makawuono en kotudore kod kaka gavana e kaunti ma Siaya mano James Orengo. Odiochieng' makawuono biro bedo ka otelo ne chenro mar yango chenro mar pogo chiemo e skunde mayudore e kar chung' od bura mageme e kaunti ma Siaya. Mano chenro mar school feeding program midwa chaka yanga e kar chung' od bura magem mayudore e kaunti ma Siaya. Wang'e ni kochak pogo chiemo kata kochak miyo nyithindo chiemo e skunde mopogore opogore to nyalo ting'o malo kata nyalo kelo medruok e kwan mag nyithindo madhi skunde kalure ni nyithindo moko seche moko dhi mane skul kata kalure ni ging'eyo ni ka gidhi e skul to gibiro bedo ka giyude migago moro koro nyalo miyo gi mijing'o kata motivation moro matin mar mondo mi gidhi mbele kod somo margi. Mane wach ma jofombo magwa e kaunti ma Siaya biro bedo kaluonwa odiochieng' makawuono. E kaunti ma Mombasa wach maluonu kawuono en kotudore kod ywaka mano mar derepe mag loche. Nyaka sani koro weg loche mating'o osike Mombasa giywak ne tend kaunti ma Mombasa kuom medo kata kuom medo negi nengo mar kuonde mag yienge nyamburko maggi kata parking fees makoro ten kaunti ma Mombasa omedo ne weg loche mating'o osike e kaunti ma Mombasa. Gine mane wach ma jafombo maro e kaunti ma Mombasa Joja Oko biro bedo kaluonwa kotudore kod ywaka mag weg loche mating'o osike ka koro giyiengo nyamburko margi kumoro to omenda magichulo kanyo. Ten kaunti ma Mombasa okawo okang' mar mede gino ma ok odonjonegi e yo makare kendo
wabedo ka wawinjo kowuok kuom gini to giwacho nang'o to gidwaro ni seche moko duoke piny mar mondo mi ochop pesa di eka koro gine kaka ginyalo dhi mbele kod ohala margi mano mar ting'o osike seche moko kowuok Mombasa kadhi kata e gwenge mamoko. Nyakora Mogi Ajwang' wawiko ni mamoko mathoth mak mana ni e chal mar fwambo wang'isi mana matin e moko kuom weche mwaluwo odiochieng' ma kawuono e counties mopogore opogore kaka pile jofwambo magwa ogoyo tach kuonde mopogore opogore e pacho kae mar mondo mi wach kotuch to inyalo bedo kod geno ni biro bedo ka inene achiel kachiel mana e Ramogi TV ka yiena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi sane bang'e to nyawadwa Sharon Ong'ao biro bedo ka tai e twak e chenro mar mbako romo kik idhi mabor. Europe awaits na View Travel. Join our 10-day European adventure from April 13th to 22nd, 2025. Explore Belgium, Czech Republic, France, Germany, and the Netherlands with tours in Prague, Amsterdam, and Paris. Enjoy boat cruises on the Vltava, Seine, Lake Isle, and Rhine, plus visits to Prague Castle and the Eiffel Tower. All this and more starting from $2,550 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. E odiochieng' mar hera ni, we wakonyi loso mbaka motegno mar hera kaka janyuol gi mich motiap e dwe mar hera ni mana e Fertility Point United Mall Kisumu. Yud puonj manono ka wuok kuom jolony magwa mag IVF, discount madirom atamalo 5 e nengo mag yedhe kod discount mar atamalo 5 e chenro mamoko mag laboratory. Book your appointment today. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni anadwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Up on essentials this month with unbeatable deals from Citizen Duka and Quickmart. Get 4 kg rice at 880 shillings, 4 kg sugar at 578 shillings, 4 kg maize flour at 258 shillings, 4 kg wheat flour at 258 shillings, and 3 liters of cooking oil at 841 shillings. Prices that will not break the bank. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Mondo Raj gi Karan kik bed gi mor kae, biro chuna ni mondo an akel kushi kae. Please have a seat. Erokamano ahinya. Indulge in the moment with
every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medalia pesa? Leta tenje ni kusho vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Wakelonu chenro mar tiedero. Citizen Kenya, Freddy Afune Papa. Kama yude mor mar wende mag rumba kokelni kod Ninja the Entertainer kod DJ Smollett en miel gi wer motimo Cathedral. Eye kanyo bende wakeloni jangolo mar juma. Chieng' ngeso ka ngeso chakre sa 11:30 odhiambo nyaka sa 1 otieno mana e Ramogi TV en mor mochwere. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore sa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Negin sigendni Lakini aningine sa mini bazuma ze najichwadi tu. Yiseche mag thum mane oda. Mimi nalo jambo la nisombo akili. Wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Ulene ni chiega. To jonyuol ne jolemo kabisa. Kwa nyoke dwanja tomo nyargi. Koro nobi mo maya olega. Ng'e wende, weche mopondo kod chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich Abich, Sari Okinyi, kik bai. Nyakwarom jonka moro mintiere dakika oskadho 39 tok saa 3 mar okinyi machiegni ma en twak e chenro mano mar mbaka oromo. Ponono ni seneno posters ing'e gima bende wadwaro lose. Kwa kineno posters antiere ka mano mar nyisi chenro mar okinyi makawuono. Wadwaro loso kotendre kod jiwo mine kuonde ma bende gitiye. Odioche makawuono koro chenro makama ne mine mantiere aluora e gwenge mopogore opogore ma chenro mar okinyi makawuono. Kata ne wuone obed rawere un bende warwako wetwak makama. Ere kaka wanyalo jiwo joma mine kuonde mag tich nikech kuonde mwatiye ok ni mine kende matiye. Watiyo gi wuone, watiyo gi rawere ma yawuoyi kanyakla kod manyire. Ere kaka wanyalo jiwore kuonde magwa mag tich nikech wang'e chied nade to thoth mabende joma mine jakadhe. Chutho king'iyo kuonde mag tich. Joma mine bende madhi to konyore, kosekonyore to duoge tich. Ere kaka gechiedh nade mintiere godogo onyalo dhi nyime gi tije e yo makare. Sani bende wang'e ni weche motendre kod mental health
weche motenore kod dang'ni mag paro bende iwacho ni changamoto kata mana challenge achiedh nade ma bende mine osebedo ka kadhe. Koro okinyi ma kawuono nyakwarom Gajwang' en mbaka ma bende biro bedo kwa goyo. In bende kama intiere waroko pachi ote magwa nyalo oro lai mar ote nyalo oro lai mar ote macho karede ka uchiel nono mbui mag oganda bende wantiere achiel kachiel, mano mbui mar Facebook, mbui mano mar YouTube. Koro kiketo ote ni kanyo wabiro bedo kwa somo. Wakan kende studio okinyi ma kawuono adhi bedo gi wende kaunti mag Nairobi kanyakla kod kaunti mano ma Kisumu. Kaunti ma Nairobi antiere gi Damaris Ndira, jatatije mano GBL Group. Damaris arwaki ni machiegni, inyiso ni GBL Group ni to mane? Erokamano Sharon, an iluonga ni Damaris Ndira, an jatatije mar GBL Group. GBL Group onyiso ni Go Beyond Limited Group. Waluongore ni group nikech wan kod programs kata migepe mopogore opogore madhi mbele. Mokwongo an management consultant. An jalony e weche mag tayo tije kata e weche mag management. I focus on corporate brand management and sustainability. Kendo mano nyiso ni weche mag ng'iyo kaka inyalo ta tich kata yore mag tich kuonde tije mopogore opogore ne ohendni matindo kata mago madongo. An gi consulting program kanyo endo, abedo kaka consultant mar tayo tich. Omiyo weche madhi gi ere kaka tich inyalo ta e yorno maber manyiso ni gigo duto, migepe duto monengo kaw, okenge duto monengo bed ni kaw e yore mag tich mondo mi tijni otimre yo makare. Yes. Erokamano ahinya. Koro nyakwarom Gajwang' winjo kanyo lony mano mar Damaris Ndira. Koro kata mana kochiwonwa paro, koro ang'e kuma paro ma kamago koro wuoke. Kopogore gi Damaris nyakwarom Gajwang' e kaunti ma Kisumu, studio marwa wantiere gi Judith Atieno Gaga ma bende en jalony e weche mag somo. Judy, imda chiwo ni thuolo mar moso oganda okinyi ma kawuono. Kisumu chiwo nade? Kisumu chiew maber, erokamano ahinya. Samoro ne nyikwarom Gajwang' mar mondo mi ging'e ng'ama Judith en. Judith Atieno Gaga en ng'a? Erokamano ahinya. Nyinga mama Judith Atieno Gaga ma bende ong'ere kaka Mama Education. Ahero weche mag somo mag nyithindo to gi mine matindo, to generally gi dongruok mar joma mine, kendo mane gima sani atimo kang'iyo gi ratiro mag nyithindo to gi ratiro mag joma mine, to gi jiwo joma mine mantie offices matiyo gi tik motegno kendo gi produce ti to gi tiyo yo makare, to gi mine maonge tich be walalre godo mondo gine kaka ginyalo timo ohelni, kik gibed ni gibet abeta ngima ok yot. Erokamano ahinya. Koro wantiere gi grube ariyo ka. Group ma to wacho ni grube adek ma bende biro bedo kwa lose. Mine mantiere grube adek, mago mantiere matiyo apisi mopogore opogore, wacho ni corporate gi dho ngere. Kopogore gi manya Nyakwarom Gajwang' bende nitiere mine mantiere gi ohendni magge gin giwegi. Kopogore gi mano bende wantiere kod mine maonge tich. Duto te ma bende biro bedo kwa nywando e twak marwa. Judith, kintiere kaunti ma Kisumu, in machak kodi achiedh nade mamino sibedo ka kadhe ahinya ahinya ma bende isebedo ketwak godo, nyalo bedo kaka gin mage? Judith aparo ni ok winja, kata kamano ang'ena biro bedo ka biro ire. Aduog kuom ir Damaris nikech niwacho ni jalno ma ong'ere gi dho ngere kaka management consultant. Tisebedo kitiyo ne corporate kata mana kembe mopogore opogore. En geno mara ni bende isebedo kitwak gi joma mine, iwacho ni e pap kama intiere. Achiedh nade mage ma diwach ni mine mantiere tich osebedo ka yudo? Mine manitiere tich nigi achiedh nade mopogore opogore. Mokwongo wayudo ni mine matiyo to kendo nigi nyithindo matindo, ng'enygi nigi achiedh nade machalo kaka ok gin gi saa moromo mar mondo mi gibed gi nyithindgi, nikech kaka itayo tich ok ni e yo makare mamiyo ginyalo bedo gi flexibility mondo mi giti samonego bed ni gitiye, to kendo gibed dala ne nyithindo samonego bed ni gin dala. Koro challenge mar lack of flexibility kuonde mag tich en wach maduong' ahinya. Kendo mar ariyo, nitiere kuonde mag tich moko ma ok oseneno ni mine matiyo
mago manigi nyithindo matindo makore koa e maternity onego bed gi kuonde ma ginyalo bede ka gigolo chak odiochieng' sama tich dhi mbele. Ma iluongo ni mother's room. Lactating mothers, mine madhodho nyithindo, bedo kuom seche mang'eny ahinya ka gin gi chak kendo ok gin gi kaka ginyalo yudo nafu. Koro miyo challenge mar koso kama mama nyalo dhi to donje kama opondo maber to ler to lose yo makare kae to golo chak ne nyathi. Koro chak cha ok kethre to kendo nyalo kane e fridge kamoro maler maber kose tage gi proper labeling mondo mi ong'e ni mamara, you know, kae to ang' odhi godo ot to nyathi bedo ni onyalo bedo gi chak momadho kata bedo ni min gi onge chathuno. Nikech wang'eyo maber ni chathuno en chiemo no manimba kabisa ne nyathi ma pod a. Achiedh nade machielo en ni nitiere mine mang'eny mani kuonde mag tich to gin gi challenge mar gimiluongo ni abuse. In itiyo e bwo ng'ato kata utiyo kod joma moko to abuse mar sexual abuse en wach maduong' ahinya kendo obiro e yore mopogore opogore. Ng'eny gi biro kata yore ma ok inyal suspect ni this is something that is going beyond boundaries magi. Samoro ng'ato owacho ni weche ma opondo ma ok onego bed ni ng'ato wacho ni kar tich, kata otemo ni mondo itim no ma ok onego bed ni timone mondo omiyo eko miyi tich kata eko miyi chenro mar bedo ni inyalo bedo gi promotion. Kaeto kendo achiel kuom achiedh nade ma mine nitiere godo en ni ng'eny mine iyudo ni data wacho ni mine yudo pesa matin ne joma chuo kata bedo ni gitiyo tich achiel. Koro gin kar tich achiel gitimo gigo machalre to en ng'ama miyo en ichule percentage, pesa matin to gitiyo tich marom. In fact, a lot of times en ema samoro tiyo tich mang'eny. Tiparo ni nang'o ni mano timore kata mana kapok adhi e kaunti ma Kisumu. Ahinya nikech mano bende ma kata ka nwaketo kata mana posters mag e mbui kacha. Nwach ni achiedh nade ma bende mine ma bende tiyo yudo en wach chudo ni. Wach chudo ni adwa luonge gi dho ngere ni inequity. Kendo ka kao awach ni akawo kar tich ma specific to abro luonge ni internal inequity. Mano tiende niya, e internal system ka, e payment structure, wan gi inequity nikech onge chenro moketi mondo mi jogo mamine gi jogo ma ok gi joma chuo obed treated in an equitable manner. Koro internal inequity ni chakore gi policies makembe oketo, okay? Kata mana gi kaka telo bedo nikech dho ngere wacho ni culture is built at the top. Jotelo mag kar tich ema gero mise mag yore makare kuonde mag tich. Mago chike mateo kora mana kembe mopogore opogore pacho ka. Yes. Koro kiyudo ni etelo ka mise mag weche chudo ok oketi motegno e yo makare ma make sure ni jogo mamine gi jogo machuo nigi equitable compensation and remuneration packages. Mano bedo gi wach mar koro chudo mag mine ni piny moloyo chudo mag joma chuo. Erokamano ahinya Damaris Makama ge kanyo. Bende wawinja na kowuok kuom Judith Ogaga. Judith kintiere kaunti ma Kisumu gino mara ni sani koro winja mos ahinya kaluwore kod ng'ikruok ma bende nobedo. Damaris oseleronwa moko kuom achiedh nade ma bende mine osebedo ka kadho kaluwore kod lai mare mar tich. Akeni in kaluwore kod lai magi mag tich. Ineno ka achiedh nade mage ma bende mine ma jathoro tiyo jayudo ahinya. Erokamano ahinya. Achiel kuom achiedh nadi maduong' ahinya ma mine ni godo en
keto thuolo moromo e kind tich to gi ngimane to gi ngima mar family. Kech iyudo ni en gi tije mang'eny ei family ne, en owuon odwarre to tich bende dware. Koro keto thuolo maromre e kind adekgi, gi dho ngere iluongo ni work life balance, bedo matek. Kendo otek ahinya kuom mine ma onyuol mowuok e maternity leave kadok e tich. Nikech attention mare pod nitiere kuom nyathi matin cha, to koni be onego bed ni en gi targets e tich ma o achieve. Koro iyudo ka kuonde moko to onge workplace flexibility, moro ma onyalo tiyo matin to dok odhodho nyathi, kata otiyo remotely, otiyo e ot. Koro mago gin achiedh nadi moko ma mine ni godo. Kisumo koni bende pod wantiere gi achiedh nadi mar kama onyalo biye chak kuom mama moa e maternity leave, kata offices mang'eny e Kisumu onge kuonde ma gidhodhe nyithindo ma ginyabet gi kar breastfeeding onge. Koro mano bende en achiedh nadi. Nitiere mine moko ma kodhi nyuol to maternity leave margi ok gin paid. Koro sama giduoge tich to gin gi strain ahinya financially. Nawacho ni anadil gi mine matiyo, to gi mine matimo ohala, to gi mine ma ok timo ohala. Sana anetie nam gi mine ma ntiere e blue economy. Ibo yudo ni mine ma uso rech kata ma pidho rech gi cages, ponds, nigi achiedh nadi mang'eny nikech piemruok kata kwede mantiere kindgi gi chuo. Ibo yudo ni nyaka ng'ama mama bed gi jaboya, kore kobo yudo rech e yo mayot kogole nam kodhi uso. To mano osemiyo mine mang'eny obet gi tuoche, kendo en gima osechando families mang'eny. Omiyo pod warango kaka wanyalo tieke, watego mine mondo gibed motegno, gine kaka ginyalo neno gini ginyatimo kendgi ma giyud rech kendgi ma ok ochuno nyaka gidhi through jaboya. Kendo ntiere migepni kaka African Enterprise Challenge Fund ma empower mine in blue economy mondo mine obed gi lony makare e yor ohelni magitime tie nam. Mine kadho through a lot. Ntiere gender based violence ma bende mine kadhe, maeto mine matiyo kadhe, mine ma ok ti kadhe, mine mantiere ohala. Omiyo mano be en achiedh nadi maduong'. To akwayo mine ni kik giling kata ka ji en jirande kata ka en. Nitiere migepni kaka Crew Kenya ma handle mago, omiyo gi report to gibedo protected. But joma chuo bende wakwayo ni o protect mine, omiyo wan gi male champions ma omi lony makende mar wuoyo gi chuo wetegi mondo giwe chando kata giwe ketho ratiro mag joma mine to gi nyithindo be. Erokamano. Judy, kana muna kapod antiere kuomi kanye kaunti ma Kisumu, iwacho ni utiego mine, ahinya mine ma bende nulose ma samoro dhi kose loop tika rech kanyo, ma bende samoro aneno ka they're taking advantage of gi dho ngere. Akeni utiego gi nade? Mane mawacho ni watemo tiego mine, wa empower gi, wapuonjo gi kako nego gi ritre, kako nego gi tim ohala e yo makare, giloso women groups, mondo ging'e ni ka gidhi e tie nam to gibe en gi pesa ne ma owaro godo rech to dhi uso, ma ok ochuno ni nyaka odhi through ng'ato. Erokamano ahinya kanye lero kendo ka gintiere grube to koro dede mbele ka gitiyo kaka groups to yot nikech seche ma giromo to they encourage one another, gipuonjre, omiyo kelo tich mayot. But ahinya akwayo migepni mamoko, asewacho migawo achiel African Enterprise Challenge Fund, pod akwayo government, takwayo migepni moko mondo okony joma mine mantiere tie nam, gimigi rech mondo gipidh rech, nikech sani gima chando mine ahinya be rech orumo e tie nam. Wan e dho pi, wan e dho Lake Victoria, to ka wadhi manyo rech to wayudo rech matindo tindo, rech madongo dongo mwanyalo dhi uso mondo miwa pesa, wane kaka waritre godo, warito go nyithindwa, warito go chuo mwadak godo, en problem.
keto joma mine gi be kisewuok midhi e tie nam kiduogo to samoro idhi through a lot dichuo dwa pesa mani idhi loso cha koro pesa no ken kata mari imaigo kiny kidok tionge kata pesa midogo de tie nam omiyo joma mine kadho achiedh nadi mang'eny ahinya to nyiri matindo bende ntiere kaka ok dhi mbele gi sombgi nikech achiedh nadi mag early pregnancies iwuondogi e tie nam kanyo to gi sugar daddies bende omiyo mago gin achiedh nadi mang'eny ma joma mine matindo gi mine madongo dhiye kadhe. Erokamano ahinya. To en adiera makende nikech kata mana kaka iwacho ni king'iyo kata mana social media mbui mopogore opogore wang' jowi iseneno kata mana Nyakalondo wasebedo kata mana kwatimo sigana terruok ne pi, sex for fish, sex for water. Koro omiyo kiny makawuono en mana jiwo mine kuonde mag tich. Ok nyaka ng'ato take advantage of you ni ok iteri kode mar mondo mi yud tich ok iyud kata mana chiemo e kinde mamoko. Taparo na achiedh nade maduong' ma bende un duto te to niyiero koda Damaris gi Judith ma bende lose. En kotenre koda wach mano mara ka miyo osekonyore achiedh nade ma bende biro kode nikech en geno mara ni nitie tije mopogore opogore ma bende mine timo. Mana ka nusewacho nitiere ma ibro bende kichulo ka ng'ato dhi maternity to moko bende ok chul ka ng'ato dhi maternity. Aparo ni wachak gi achiedh nade maket kod mano ahinya bende gi kembe ma samoro onge kod mother's room kama miyo nyalo donje to press kata mana chak nikech wang'eni samoro working hours bende opogore moko bende tiyo ma kuom seche mathoth donge wachak gi kanyo gi jip ma bende nyalo kona chiwo ne kembe mopogore opogore oko kacha. Erokamano Sharon. Achiel kuom mago ma ijiwo kembe mondo tim ne jogo mamine en ni giket jogo mamine obed ni ginyalo access information mar kaka ginyalo medo tiegore. Wendo wadwa Judith owacho kaka gitiego jogo mantiere e blue economy. And apart from blue economy nitiere bende jogo mani e agribusiness, pith gi pur. Iyudo ni e pith gi pur kata e blue economy en ohala ma jogo manigi investments madongo dongo machalo kaka yiedhi gin joma chuo. To jogo matiyo tije man piny ka gin joma mine, chwero rech, kawe, tere e chiro. To koro pesa ma gin giyudo en mana pesa mathin. To pesa ma jogo machuo yudo en pesa mang'eny. To e wach mar chudo ka. Chudo gi kembe ne jogo manie maternity leave. Ibro yudo ni ng'ama miyo matiyo e tich machalo kamano, otiyo tich michulo per day. Koro per day ni iyudo ni kowuok odhi for maternity leave nikech okonyore. Koduogo ok nyal chule pesa nikech pesa ne ikwano kalure gi kako donje tich. Tiyudo ni wach machalo kamano jogo mani gi kembe bende okawo oketo e migepe maggi. En kambi ma samoro timo manufacturing, samoro be en kambi machiwo service moro, but ochulo ng'ato kalure gi odiochieng' ma ng'ato donje tich. Koro ka ng'at miyo ni ok odonje tich nikech en gi nyathi matin kata en gi wach mar tero nyathi skul kata tero nyathi e osiptal, tiyudo ni chieng'no en chieng' ma ok timre nade, ok chule. Koro wakwayo ni mondo kembe, especially jogo ma own small and micro enterprises, gi adopt migepe mag sustainable development goals kata mana mago mag global compact makonyogi ni kata bedo ni gin ohendni matindo to ginyalo kawo okenge go monego bed ni gikawo mondo mi chudo ma gichulo godo minegi o include compensation mag ndalo ma minegi ok bi kata kotuo kata ka en ni orito nyathi ma nikech okonyore. Koro en maternity leave. Another thing en ni samoro miyo ni e tich to nyathi ok en gi ng'ato marito ne. Koro miyo mental status mar ng'ama miyo ni ok ni kare nikech oparo kaka nyathine owe chien kata ang' ka nyathi oa skul nyathi ang' ne bed gi ng'a. Koro nitiere ka kuonde ma wawacho ni jogo manigi offices kata jogo manigi ohendni kuonde ma mine tiye donge wanyalo bedo gi gimoro miluongo ni crash
ma ng'ama miyo nyalo kawo nyathine ka en odonje shift mako gwen to bi gi nyathi oket kanyo odhi mbele gi tich ma koro ne kambi koso ma ne busy ma ne ohala. Wawacho ne jogo ma jokembe olos kuonde ma mine nyalo bede gi konyruok mar kaka irito nyithindegi. To ng'a biro rito negi nyithinde koso kambi be koro ndiko nanies? Ok ing'eyo ni nitiere kembe madongo mosetimo ma kaka Safaricom. Ang'eyo. Kenya Airways kane an brand manager no introduce creche. Yes. And nitiere kaka okang' ma ikawo mondo mi wa make sure ni to ka waneno ka nyathini ni biro ka mang'eny ahinya binin gi wach moro machandi e ot mamiyo ok inyal bedo stable mondo mi ibed gi kony makare nikech ok inyal bedo ni pile ka pile in gi kaka ikawo nyathini ikele tich. Magi gin kuonde mikele nyathi ka en emergency situation. Ok ni mapile pile ni odiochieng' kodiochieng' ni ting'o nyathi ibiro tich gi nyathi mana kin gi emergency. Ka in gi wach momaki to nyaki donje tich. Koro iwinjori gi jatendi tikawo nyathini ing'eyo ni nyathini is in a safe place 1, 2, 3 days and you get back to normal. Ma bende kelonwa wach mar ere kaka joma mine nyalo dak e family to gi make sure ni gin gi the right support. And wawe kata weche nyithindo kende. Nitiere mine madongo ma osechako bedo gi premenopausal conditions. Mamiyo koro hormonal balance ok ni maber. Koro en ng'ano ma samoro iyudo ni nitiere gigo mo o experience ma ok osebedo ko experience before. Mood swings and all that. Be wanyalo bedo ni anyuola ong'eyo gigo ma joma mine are going through so that we openly support joma mine kuonde mag tich. Nikech ne wawacho ni wan gi migepe adek. Wan gi mine mag corporate matiyo giwuok gidhi e tich kuonde ma olony. Wan gi mine manie ohala. Moko magi ohendegi to moko bende gine ohala e bwo migepe mopogore opogore. Kaito wan gi mine ma gin dala gitiyo tich maduong' ahinya mar rito dala, neno ni familia obedo e yo makare, chiemo tede sami onengo tedi, nyithindo koa skul. Ma bende en tich ma kaber to ng'ama miyo matimo tijni en ng'ano monengo ng'i kendo ka en gi dichuo ma understand to nego bed ni bende miye kete chenro moro ka en gi nyalo mar mondo mi en bendo bedie gi nueng'o moro monthly allowance ka chopo end of the month to en bende nitiere kwande moro monyalo goyo ma ok odhi ochako wacho gimoro amora modwa timo. To pod wan gi group moro mar ang'wena mine manigi nyalo to manyo tich to pod gionge thuolo mag tije makamagi. Gin bende ere kaka inyalo sirgi gi jok ma gidak go anyuola kanyakla kata mana gi wede. Asetiyo gi mine mane migawo mar ang'wen miwacho no kendo kane an I have served in the last 2 terms kaka jakom mar Sweden Alumni Network. To iyudo ni in the alumni network wan gi network of jogo odhi motiegore e piny mar Sweden specifically for that particular network to giduogo to pok giyudo tich. Samoro oseyudo kare mar dak, samoro pok oyudo. Wakawo joma mine gi waketo gi kamoro achiel to wa create networking so that jogo mani kuonde mag tich, jogo manigo hendni nyalo interact kodgi easily kendo gibedo ni ginyalo ng'eyo kuma nitiere chance mar yudo tich kata chance mar ohala moro. Another thing en Women on Boards Network. En network maduong' kendo motegno ma an achiel kuomgi. To magi joma mine magin jotelo e piny ka. Samoro en chairman mar kambi mar board, samoro en jatelo mar kambino. Tiyudo ni wabedo kendo waloso migepe mar miyo ng'ato ka ng'ato ng'eyo ni to in gi chance mane minyalo kawe ng'ato. To an bende ka an gi ng'ano mamanyo kako nyalo konyore taketo kanyo. Tanyiso gi ni ma en miyo ma jahigni kata 25 osomo gima kama CV mare
ka in gi gimora mora to kony nago uru kendo iyudo ni response is very fast. Kata another thing mwatimo wakonyo joma miyo gi mondo mi gibed ni ginyalo loso otesegi e yo makare makotasni ochiw kamoro to en gino minyalo ng'i kendo nyalo yudo godo konyruok. Erokamano ahinya. Ng'eni kwa dhi nyime gi twak ibiro bedo gi nyiso Damaris kaka mine makamagi wacho ni kaka networks makamagi nikech wacho ni untiere networks mopogore opogore. Ere kaka mine nyalo donjo e networks makamagi. Masa moro kata mana ka wacho ni aoko timo tich makama samoro tijno oromo dwaro tich machielo dong networks bende manyalo konyo iwacho ni capacity building thuolo mag tije mabende ginyalo yudo. Aneno ka saa 4 oseromo gi dakika 5 nyaka rom gajwang' dong wakayo matin kaduogo abiro bedo kaduogo gi moko kuom ote mabende ioro ano moko kuom ote mabende uore mbui mopogore opogore ka mabende wantiere achiel kachiel wakayo matin pod antiere gi Damaris gi Judith bende kintiere gi penjo madi penji Damaris gi Judith bed ni in wuoro in miyo in rawera oko kanyo unyalo mana chwalo abiro bedo ka penjo gi achiel kachiel kete mana Ramogi TV. Marubani wanashinda pesa 50 in seconds on aviatashabiki.com. Kwa majina naitwa Beatrice Wango na kuanga mwanabiashara Eldoret. Lakini leo mimi ni rubani wa Shabiki la Aviator na nimefurahia sana. Nimejaribu mara mingi na nimekuwa mshindi. Nataka kuinua biashara itakuwa kubwa, alafu niweke kengine na hapo kando. Na nyinyi mko nyumbani, msikufe roho, mjaribu mng'ang'ane, mshinde. Ni ya ukweli. Win millions in seconds. Cheza Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Stock up on essentials this month with unbeatable deals from Citizen Duka and Quickmart. Get 4 kg rice at 880 shillings, 4 kg sugar at 578 shillings, 4 kg maize flour at 258 shillings, 4 kg wheat flour at 258 shillings, and 3 liters of cooking oil at 841 shillings. Prices that will not break the bank. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya e Injili ngima. Chieng' ngeso ka ngeso kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero kendo gi jokwath mapacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima ngeso ka ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Inalipa kurifa Mbogi on patapata.com. Share referral link yako na ukamate bonuses na ganji fiti. Win na Mbogi on patapata.com. Refer and repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447.
Nyakoromgo jong machiegni okang' mar ariyo pod waporo wach kaluwore kod jiwo mine kuonde mag tije mopogore opogore. Dakika 9 tok saa 4 mano mar okinyi odiochieng' ma kawuono Nyakoromgo jwang' wamedo mana jiwo mine kuonde mag tich kaluwore kod achiedh nade mopogore opogore ma bende gisebedo ka gikadhe. Ere kaka ginyalo bedo ka gikedo gi achiedh nade makamagi mano mar bedo kod ngima makare. Judith, kunwa twak ahinya kaluwore kod weche mago motenore kod kaka jiwo mine kuonde mag tich. Aparo ni wach machielo manyaka wamul nikech koro mae ma koro bro iwacho ni bro bedo ka en wach malach ahinya ma bende koro bro bedo kwa lose okang' mar ariyo. Iwacho ni work life balance. Joma mine, wan mine kuma watiye donge kuma intiero samoro in nyamin ng'ato, in chi ng'ato, in ung'e gik mwalose. Koro ere kaka wanyalo wacho ni wanyalo balance work life gi joma miyo. Judith, acha kodi ahinya gi paro mane mabede dichiwo. Erokamano ahinya. Work life balance en gima tek ahinya kuom joma mine nikech miyo ni ot toke kucho range e tich kae onego bed notiyo. Nyithindo samoro no dhi e skul kata nyathi moro tuo ene midhi gone sim. Nitiere samoro dagi bende en. So miyo en dhano moro man gi weche mang'eny kabisa. Omiyo wakwayo joma chuo mana kaka nyawadwa wacho ni mondo joma chuo o support joma mine. Koro mine mondo obed gitema kar ma ginyalo gisetimo to pod gibotimo mondo gineni otiyo nikech tije ni be madhi konye pidho nyithindo, madhi konye pidho jodalagi, madhi konye kata mondo en owuon oritre. But nyako neni thuolo oketo ne tich, thuolo oketo ne ode, thuolo oketo ne interest nyako develop herself. To yueyo bende dhano nyaka yue. Koro thuolo moro be nyako neni oketo mondo oyue, del onge ga spare part. Koro kiko beda en fatigued, en tich, en nyithindo, odhi e puodho nikech iyudo ni puodho be gimora mora miyo nyaka ne kaka timo mano. One kaka ngima ne makiny bende opango maber, ngima mar nyithindo makiny be opango maber makata konge to nyithinde dhi mbele maber. Omiyo work life balance is very very important ma nyaka mine matiyo ne giketo mano e tijgi. Kik gibede side achiel ahinya ne en tich kende kata en ot kende bomiyo okodhi tiyo maber. Koro nyako balance kako timo gigi. Mine man gi nyithindo mayom bende wakwayo migepni ni oketnegi flexible work arrangements mondo migine kaka gitiyo to nyithindgi matindo ka bende orite yo makare eka paro mar miyo beto e tich motiyo ni eko bet gi kwe kong'eyo ni toke kucha nyathine dhi maber to tich bende nyako ti maber. Adwa wacho ni nitiere gimoro miluongo Dede mbele Judy. Nitiere gimiluongo ni motherhood penalty. Ena akwede miketo ne joma mine kuonde magitie. Mine ineno irango gi negatively. Gin joma ok nyal, gin jok ma ineno ni ok ginyal tiye yo makare, be kata networks magikele i tich onge. Adwa wacho ni mano ok en gima kare. Joma mino nego mi thuolo kakimiyo joma chuo kar tich, ka gin promotions gin be mondo migi, career opportunities gin be mondo migi, nikech gin be gin mana dhano, gin e tich kamoro achiel gi joma chuo. Miyo joma migepni mondo one kaka konyo joma mine ojiwgi giti maber kuonde magitie, kik ket ni gin ok ginyal. To nitiere challenge maduong' ma wiya no wil mokawacha ni ing'wona mondo adog chien matin. Chuo mondo o support joma mine. Iboyudo ni nitiere mine ma igoyo nikech ok ginyal nyuol. Nitiere joma mine ma dagi nyiso wuode mondo onyuom nyako moro nikech ok onyal nyuol. Nitiere mine ma nyuol to Nyasaye kawo nyithindo, onyuol to Nyasaye kawo nyithindo. Ok en hero joma miyogi. Omiyo mano en achiedh nadi maduong' kabisa be ma mine kadhe sana sana e gwenge wa kuonde mwadakegi.
Erokamano ahinya Judy, amor kikelo wach machal kamano nikech mano bende en achiel nade ma bende koro kelo kata mana network machielo mano kwang'iyo kata mana work life balance gi weche mag mental health nikech wang'e ni paro dang'ni mag paro bende en achiel kuom achiedh nade ma bende mine mana kaka chuo kata mana ng'ata nyalo bedo ni yudo. Koro waloso anena kotenre kod wellness, mental wellness ahinya mine ma bende tiyo kuonde tije mopogore opogore, obedo ohala. Waseneno kata mana mine ma dhi kata mana e ohendni gi mopogore opogore, nyathi yom kacha odhi gode chiro to chiro wang'e ni bende nitiere kod koko to gima to notime maonge ok to noweye ot nobet kede. Koro waloso anena kotenre kod mano Damaris. Amor mar yudo thuolo mar wacho wachni nikech GBL Group at Go Beyond Limited wan gi migao mar CSR miluongo ni Walk and Talk. Walk and Talk is a program that offers a collaborative networking platform mar miyo ji joma mine especially nyalo biro kata joma wuone kata nyithindo ji duto te nyalo bedo gi thuolo mar wuoyo kendo wuotho ka gin e wach mar promoting wellness and well-being, especially mental wellness. To kendo wayudo ni wach mar mental wellness ni en wach ma cut across the board. Iyudo ni kata mana weche mag pesa kelo issues gi mental wellness. Iyudo ni ji mang'eny osekawo ngimagi nikech samoro ne en gi gope mang'eny moko nyal chulo. To kendo iyudo ni mano emomiyo odonje paro mang'eny kaeto ok oyudo kanyo monyalo wuoye kata ng'ano monyalo wuotho godo mondo mi obed kako nyalo yudo kony mar paro to kata mana gi kony mar loso weche mag pesa go eko mondo mi oyud kaka okonyore. Koro Walk and Talk en program mane wachako ndalo mar Covid. Ne wayudo ni ng'eny ji ne onge gi kuonde mane ginyalo wuoye nikech ji ne ni kuonde mopondo, ji ne ok dhi kuonde mag tich, ji nosiko e udi. To jomoko ne nitiere bende ma ok nyal bedo gi opportunity mar dhi mondo mi gibed active and walk with somebody. Koro walk tiende niya, in gi kaka inyalo wuotho gi ng'ato kendo in gi kaka inyalo yudo mentorship kuom ng'ato mondo mi iyud kony mano midwaro mondo mi weche mag paro odog piny. Talk nyiso ni in gi kuonde minyalo wuoye, in gi platform minyalo share. Koro joma mine wa encourage mondo ubed part of Walk and Talk program. Nikech ka waseloso a lot of networking sessions iga mokalo on World Mental Health Day in collaboration kod Sarova, Panafric kod inyalo manacho ni migepe nikech ok gichulo atimo mos kuom mano. Ne wayudo thuolo kaka GBL Group mar loso kanyo mane ji obire jogo mani kuonde tich mopogore opogore kendo ne giwacho weche go manyalo miyo weche mag paro, tuo mar paro nyalo dok piny. Igani dwe mar abich, the third weekend kar tarik 24 kanyo wadhi bedo gi Walk and Talk program maduong' moloyo. The month mar May en month mang'iyo ga weche mag mine kabisa. Kendo wadwaro ni mondo wabed gi campaign through the Walk and Talk program mondo mi wawach weche mag ere kaka joma mine nyalo bedo gi jipo kigin kata moa kuonde mag migepe mopogore opogore mondo mi gibed ni ginyalo wacho weche mag wellness and well-being, especially mag mental, eyo mamiyo ok giluor kende yo mamiyo ji duto te feel ni weche mag mental health gi gin weche manama bende makina karam ne penjo Damaris mabed na penji karam na toke chien kocha kala penji ni ang'e ni nitiere grube support mang'eny mana kaka ilosi ere kaka mine makamagi bede mine nyiri gi grube mopogore opogore nyalo yudo grube makamagi mabende siro gi kaluore kod chenro magi mag tich bed no manyo tich bed ni nitiere space mar tich kako nyalo rito tije makare. Erokamano e GBL Group achiel kuom migao mwatimo en gimiluongo ni Go Beyond Networking. Koro e networking program waka wan gi kaka wakelo ji joma mine gi kamoro achiel kendo ki register kodwa to wan gi network mamiyo inyalo bedo gi romo gi jogo mamine mamoko. Kia kuom mano nitiere kaka inyalo donje LinkedIn en platform mar kama ji rome kendo en platform mar jogo
manigi tije mopogore opogore. Koro kidhi kacha to in gi thuolo mar connecting gi ji e yore mopogore opogore ka luwore gi migawo mitemo manyo. Dho ngere wacho ni your network is your net worth. Koro donje LinkedIn ng'ama miyo. Ka in gi simu donje LinkedIn. Bed gi account mari. Bed ni inyalo connect kod ji. Kendo inyalo neno gigo matimore kuonde mopogore opogore ka itibed achiel kuom networks goeko. Ka in miyo matiyo to in a corporate woman, donje group miluongo ni Women on Boards Network. Mano bende en network maduong' kendo maber kendo machiwo nyaka tiegruok ne jogo mamine kendo kelowa kanyakla seche ka seche kaeto wawacho wechego maluwore kod weche mag work to kata weche mag life. To an adwa siro moloyo ni to ki join the Walk and Talk program. Mano en migawo ma waketo kendo wan gi chenro mar joma mine. Ma miyo waketo kanyakla kendo seche ka seche wawacho topics mago mamiyi tiegruok e yo minyalo dak godo e yo makare, mamiyi tiegruok e yo minyalo bedo godo gi executive presence. For example, ka in ng'ano motiegore kendo dwaro ni mondo iyud tich e migepe man malo, wan gi tiegruok mamiyo ibedo gi social network. En yo minyalo bedo godo gi jogo manikodi e okang' madwa chal kendo ifeel ni inyalo share weche ni kanyo endo. So Walk and Talk program ni apromote kendo awacho ne joma mine. Join the Walk and Talk program mondo ibed gi thuolo mar networking kod mine mamoko kata gi wuone mamoko. To ma en mana kidienje mago mag mine matiyo kende koso kata mana mine mokti, mine mantiere ohala. En mana mar mine kende samoro. Ng'e samoro kana joma chwo bende samoro wuoro ni to kara Sharon kawuono en ang'o. No ang'e ni joma mine to kata mana chwo bende nitiere kama samoro neno kipindi makama. We awach ni wach moro. In 2021 ne wayudo thuolo mar bedo gi tich mar timo migawo mar wuotho gi mine mapuro 6 sub-counties mag Homa Bay County. In those 6 sub-counties ne wabedo gi database mag mine 10,000. Okay? Kendo ne waketo gi e grube e kidienje. Koro, ka duoko wach penjo mipenjo ni to gin mana mine matiyo. Mine mani e pur gi pith wan gi kidienje maginyalo donje, especially ka in e Homa Bay County. Okay? Kendo ne watimo gimiluongo ni producer organizations under the GBL group service provision. Ma sub-county ka sub-county nigi producer organization mar jogo ma timo pur kata pith mar dhiang', mar gwen, mag pamba, to gi mag rabolo. Kanyo nitiere grube mopogore opogore. Ka ibiro ginene kidienje mag mine mag rech e blue economy, Kisumu County gi Homa Bay County bende wasetiyo godo very closely. For example, nitiere chenro masani dhi mbele miluongo ni the bioeconomy working group ma an achiel kuom jotelo mantiere grubno. Wamanyo mine manitiere the fisheries economy. Anane working group mar steering committee mar fisheries. Kendo wawacho niya, wadwaro ni mondo watieg mine manie fishing economy e county mag Homa Bay gi Kisumu. Wakelo gi kanyakla, watimonegi gimiluongo ni capacity building. The month of March wadhi bedo gi International Women's Day. Kendo achiel kuom mine man Kisumu ma ochung' ne persons with disability wasebedo go kanyakla ma osemiyowa networks mag migepe manitiere Kisumu under different organizations. Watemo ni mondo wabed gi chieng' mar jiwo joma minegi gibi kamoro achiel mondo mi in observance of International Women's Day wabed ni wanyalo konyo gi skills building kendo wapuonjo gi weche mag value addition. Those in the blue economy. To ng'enygi gin mine ma uso rech, gin mine manie weche mag lupo,
kendo gin mine matemo mondo add value in the line of the blue economy. Koro omiyo ok en mana mine manie migepe madongo dongo kende, corporates kende, nyaka mine mantiere e kidienje man piny kendo iyudo ni gine magi boost economy. Moloyo. Erokamano ahinya. Aparo ni tich ma kamano nyalo tiyo kata mana gi Judith machiegni nikech Judith bende niwinjo kanyo kacho ni en bende nitiere lai ahinya mag mine mantiere blue economy. Kalore kod jipo ma kamano Judith, aken in mane madi media ahinya empowerment, wacho ni women empowerment. Na jo kanyo motelo bende ang'eni joma mine kata mana chuo bende tinando katimo weche mag chama. Ng'eni chama kana chako to ni wacho ni chama gin mag joma mine kin mamoko. Aken jipo mane madi chiu ne mine Judith. Koro in koro walosa na koro mantiere kata mana uhindi ni mag aswekra kin mamoko. Erokamano ahinya. Anyalo mana jiwo mine gi bed motegno, ging'e ratichgi to gi ti matek kendo gi ti mariek ka ging'iyo partners. Sani migepni nitiere mang'eny kata mana government wan gi women fund, migepni support women and youth. Koro joma mine mondo ochik itgi, giyud information, ging'e ni konyruok ginya yudo kanye madhi add value e gima gitimo. But maduong' ahinya, giriwre nikech yot konyo mine ka gin gi riwruok moloyo ka en kende. Nitiere pesa mang'eny masani obiro makonyo mine. Koro ikonyo as a group, upuonjre as a group, idhi miu nyaka skills kaka nyawadwa wacho ni gibo puonjo mine kaka skills of operating their businesses mondo mi gitim ohelni mag aswekra gi to bede gidong. E pachgi anyalo kwayo gin mondo gitem paro maduong'. Kik gibed ni gina jo aswekra ma pile pile en aswekra. Gibede gi targets be at the group level to kata kaka en owuon. Mondo seche ma giyudo support kaka group to en be oyudo konyruok nikech ang'eni table banking be watimo, sharing out be nitiere, koro giti mariek, giti motegno mondo mi giyud konyruok ma oket ne joma mine to mondo giyud kaka gidongre chien kocha. Ahinya gimomiyo mama education nyithindo gi somb nyithindo ahero kabisa. Ginen gima gitimo, ohala ma gitimo ni, gikony ma giyudo kuom migepni, kony ma giyudo koa kuom government. Okonyogi nadi to okonyogi tero nyithindo e school e yo manadi mondo mi ngimagi makiny obed makare ka giparo maduong' ngimagi olokre. Ok ahero ngima mar iluongo ga ni joluok gold. Koro joma mine akwayo ni ngima kik bed kaka joluok gold. Giluoko gold lakini iluoko gi gin gidong gi pesa matin ma ngimagi ok lokre en mana kamacha. Nyawadwa nowacho ni wan be joma mine okwed. Kidhi e dho nam kata sama rech odonjo tiyudo ni chuo ema kwano rech, mine ochung' kanyo rita mondo kwan negi. Ok oyiene joma mine e yo mayot mondo riemb ka donjo e nam. To ka koro mine sani wan gi mine man gi cages, wan gi mine man gi ponds. Mine nyaka chung' motegno mondo gin be gidhi e nam kucho, gineni to cages gi gidhi nadi, be rech gi nitiere koso nosekwal rech. But ka gibeta ni gi yom, gidwa dong' adong' e aswekra kae, wan chuo loyo waga, wana kama ok wanyal, to ok wabibet gi ngima maber kendo motegno kaka joma mine. Omiyo akwayo gin mondo gichiew, giwuog oko, gikonyre, to ngima gi dhi bet bakare. Basto nitiere joma mine ma bende kano pesa e buo pilo, kano pesa e M-Pesa. Anya kwayo gi kenda jiwo gi ni banks nitiere mang'eny, Kisumu banks nitiere, agents mege banks nitiere e kor gweng'. Koro pesa mar group ni teruru e bank. Eka bende ka un gi active bank account to yot mondo migawo moro okonyu. To kata in iwuon kaw pesa di mondo itere bank, ok en pesa mibet godo e ot mang bang'e to lal kata imayigo. Ekinyalo plan mi invest gi savings misekano.
Paro maliwa inya nya pesa mabende pod ikano kata mane bwo mattress bwo pilo. Wach ka ni ter pesa e agulu bende nitiere MMF nitiere sako e kin mamoko mabende diher mar mondo mi ket pesa ni mar mondo mi nyuol nyinyo kata interest. Ando kigomba medo mane bwo dakika achiel kapok ka yio matin ahinya nyako tende kod okang' makamano. Amor gi contribution ma nyamadwa Judith owacho nikech kama wuoye no gi dho ngere iluongo ni women financial inclusion. One kaka GBL group and specifically asendiko migao mamiyo wamanyo kaka banks nyalo tiyo gi joma mine mondo mi gibed ni gine laini mar kano pesa kendo kano pesa gino nyalo miyo gibedo gi ability mar holo pesa kaluwore gi keno gi kako sebedo. Kaeto kano pesa gino banks gi nyalo puonjo joma mine mondo ng'eni to kakane kama ere yo manyalo kane ge yo makare mondo mi records ga onen maber. Donda marisi maka paro no kamano. Bang'e okadan mar mondo mi ng'adi mar mondo mi janena upanjni to charon to ng'ado nade. Wakaka yio matin kwa duogo to koro mar mondo mi lerne gi e yo ma adimba. Pesa gi maka gisetiyo matek kuonde mag tije mopogore mabende gitiyo. Pesa to koro nyalo kane yo machal nade. Investments keto mwandu nyalo timo yo machal nade. Waka yo matinya kor Mgajwang'. Negin sigendni lakini aningene samini bazuma ze najichwadi tu nyiseche mag thum mane oda mimi nalo jambo la nisombo akili wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Olene ni chiega to jonyuol ne jolemo kabisa ko nyoke dwan ta tomo nyargi koro no bimo maya olega ng'e wende weche mopondo kod chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich Abich, Sari Okinyi, kik bai. Chakre kit ngima joluo machon amiya gwatani pod jaoda maduong' mondo lo temena nyaka ngima masani. Oga kada hol pesa ibuchni na biro loso go ore. Kasayo ku okinyewa. Nokei. Wakelo ni sinema manyiso kit ngima ji. Kana luokre kind rabolo kago wanga kon tena no nyithindo. Kinyo dhi nam. Rone kama ng'ato knie ng'ato nikech nambi ng'ie mana ji. Ng'e rieko mag jodongo, pek mar hera. Mokwongo jonyuol ni kitigrich. Dala na ka okadwari. Koda kamor mar ngima. Kidendo gi English ni my darling. Kaka kinde mosekalo kod masani e sigendni mopogore opogore. Odhiambo maru e kakoro dwa chacho. Pero koluo hera. Ng'ama onge pesa. Wini. Sani ng'ama onge pesa itimo nade. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kabuona ngol moral mar mdakel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuoto nagi. To wakwa rowere bende kiyudo matin kik icham te ikungo. Duond mine Kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala.
akwayo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jawala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Nekorongo jang me okang' mogik mabende wantiere godo kaluwore gi thor wach mabende wantiere godo ne jiwo mine kuonde mopogore opogore mabende gitiye. To okang' mogik makama nikech aneno ka wadong' koro gi matin e dakika 20 mar mondo watiek twak makama. Koro noseneno kuma shida challenges achiedh nade mabende mine koro ntiere godo. Koro kaluwore gi achiedh nade makamagi, ere kaka kuonde makoro watie kaka mine wanyalo berore kendo wayud yuto Nyakorom Gejwang'. Koro nitie ginero mabende adani walose e kinde mabende watiyo. Ng'ato tiyo nekech ang'o? Ng'ato tiyo nekech pesa, nikech en geno marani kata mana kitiyo ok ditiyo atiya nono pile ka pile. Ochumi tek, piny bende rach. Wacho ni pesa mitiyo ne en pesa ma tiyo ni koso itiyo godo. Wacho ni pesa otini kikiti gi pesa. Bide winja hapa Damaris kanya mwachak godo nikech kowacho ni mine matiyo kuonde mag tich nego beni kelo ni yuto. To ka tich mi pesa ni itiyo ne koso pesa tiyo ni kanya mwachak godo. Erokamano. Koro gi dho ngere to wacho ni let your money work for you. Don't work for money. Mondo mi bed ni your money is working for you, nyaki bed gi tiegruok mar finance. To e walk and talk kacha wan gi chenro mar women financial wellness. Kendo wase approach benge mondo mi obed kodwa kaeto wang'ini to ere kaka wanyalo kelo migepe mamiyo women financial wellness. Koro mokwongo nyawadwa nowacho kacha maber niya, pesa ni madonjo, pesa ninde bank. Pesa kik ninde buo pilo. Pesa kik ninde M-Pesa. Do M-Pesa besa ni nitiere kaka inyalo present statements go eko. To dwaro discipline. Kendo pog pesa mar ohala gi pesa ni mitiyo godo. Mondi bed ni kikao otese ni mitero ne bank ni dwaro loan kati dwaro financial investor mondo mi omi pesa minyalo timo godo ohala. Ting'iyo chenro magi kendo records magi wacho ni nitiere kaka isebedo kitimo banking, ohandi ni okelo pesa makama to nweng'o mari romo kama omiyo pesa no minyalo mii kaka loan en pesa makama. To joma mine waluoro loan, wawacho ga ni afadhali wacham gweno moloyo lao liech mondo ang' upog parts mag liech no. Ting'e ni liech kata yudo mana tiende duong' molo gweno achiel. Koro wan gi problem mar lao ohendni mathiso. To ok wadwar ni mondo wabed kanyakla kaeto wawuo gi bengewa mondo konywa mondo walao hende madongo nikech kata mana jog machuo mamanyo hende madongo go giduogo gi manyo joma mine ema gitiyo go to timo tijno kaeto ichulo gi. So adwaro ni mondo joma mine wabeduru gi confidence mar bedo ni inyalo wuotho kendo idhi ir bangini tibedo kod gi piny kaeto kendo inyalo join program mar walk and talk to wasomo gigo mag financial wellness kaeto wabedo ni wan gi ability to be eligible. Eligibility wuok e documentation mar ohala kendo sani nitiere a lot of financing institutions machalo kaka Mastercard and others mapuonjo joma mine osepuonjo wan wawegi kaka koro wanyalo bedo ni wakeno e yo makare kendo watimo financial records management mondo mi kambi obed ni nyiso ratiro makare. Kaeto adwa wacho niya, ka nweng'o onge work life balance nikech nyakomenda bedi hoko wach ni wantiere gi work life balance. Kore kinyalo bedo gi work life balance. Nikech without money ok inyal dhi e saloon, ok inyal dhi relax gi nyithindi gi jaodi for a holiday, you know. Ok inyal wuok mondo mi dhi yue kamoro itug kata golf. Mago te dwaro pesa. Omiyo ka waloso nweng'o mar joma mine to pesa koro nitie.
kae to koro gin gi ability mar chano ngimagi e yo makare, kae to koro nyalo bedo gi work life balance nikech en bende koro en gi ability mar manyo ng'at machielo ondiko e tije monego bed ni otimo, koro ji tiyo, koro pesa ne tiyo ne oko tine pesa nikech tiyo ne pesa e moro mane wawacho ni ka ok idonjo to onge pesa madonjo, manyiso ni in nyaka ichiew mi wuoth mi dhi e Swekra mi bed kanyo nyaka odhiambo kore ki yudie pesa moro matin, to chieng' ma ok idonjo pesa onge. Ohala onego bed ni en ohala madhi mbele makata intie makati onge, to magi financial skills monego bed ni miyo joma mine mondo mi ging'e niya ohala onego bed ni in kaka ng'ama miyo bende iyudo jok mamoko mi empower miketo kae mindiko kaka jogo mitiyo godo, to ot kacha binyalo luongo miyo moro wadu moro oluok ni e sande, ogoni dasta, olosni weche mamoko mondo imbi yudie kaka iweyo weekend, to en bendo yudie kaka onyalo tero gimoro ne joge. Mae kako onego bed ni watiyo mondo mi work life balance cha obede yo makare, to otherwise ka onge nuengo to work life balance ok nyal bedo. Koro miyo pesa wa onego otinwa, pesa miyudo ni. Another thing ma onego bed ni koro wa encourage go joma mine Sharon en niya, ng'enywa kaka wadongo en ni wahero mondo mi kidhi tich titiyo kata mana en dwe achiel kata ka in ja ohala idhi mitiyo ne customer mari mochuli, to wamor sama wanyalo chulo bills, you know, koro wamor sama pesa wa modonjo nyalo chulo bills and then waneno ni koro waromo, to ing'eyo kaka ndalo medo dhi teko ni dok piny, sa minyalo kawo mar tich bende koro tin, bro chopo ndalo ma koro kinyal timo ohala nikech isebedo gi iki koro ng'eny, or nitiere tije ma otegno ka in kata jam jengo kata in mana miyo matiyo e puodho, nitie ndalo ma ionge teko mar dhi mondo ipur e puodho, to pesa mani iyudo ndalo mane in gi teko cha ni chulo mana kode bills. Bende in gi yo mitimo go investment mar iluongo ni pay yourself first. That is what it means. Pesa mora modonjo onego bed ni ikuongi chulori, kori kao pesa moro tikete e investment mondo nyuolre, nikech at the end of day kati bed ni go ohala kati bed ni timango, cash is king. Cash is king. Koro miyo inyalo bedo ni se retire. We've all experienced this. Ne jogo ma koro ik gi ng'eny, in gi ot maber, idok dala, but ionge chiemo minyalo chame odno. Why? Nikech ionge cash flow. To nitiyo matek kendo ne in gi tich maber. To gima ne watimo, ne wachulo bills. Koro nadwaro ni mondo I encourage joma mine ni paro maliw makoro jo financial management osemiyo wani. Pesa ni kata tin kodonjo poge kuongi chulri, to chulori no onyiso niya kete e investment manyuolore. Mzungu wacho ni don't eat your golden goose, eat the golden eggs. You know, samika pesa temi yudocha tichame, ichulo kode bills, ing'iewo kode chiemo, orumo. In fact, ing'eno rumo ga kata ka dwe pok orumo. Manyiso ni isechamo gweno manyuolo tong'. Makoro onge gimi nyalo chamo, koro bedo kech. Kori onge gimoro, ichaki rito mondo chieng' moro ichaki ti kendo dweche ndalo 30, ichaki yud gweno. Erokamano ahinya, makama kaparo no gi kanyo, nikech agedi koro ja osara, wacho ni jo monthly. Yes. Joma koro rito osara mwisho dwe. Kiyuda ni week mar ariyo to koro rumo. No. Kata mana orumo that very day. Because kata poko donjo. Tinde kata mana poko donjo tisego kode kwan. Of course. En madonjo to. Odonjo to M-Pesa and you know, to kuonde modhiego gin mana bills. Bills. And probably debts that are not income
generating. Makoro pesa ni tiyo ni kosi tiyo ne pesa. Itiyo ne pesa. To pesa ni nek be ni tiyo ni. Aya, Judith in bende kapok sa ngado in bende kora kile twak makama hinya nyaka luore kod weche mag kungo. Nikech mar mondo mi wati kata mnaka koro wajiwore kuonde mago mag tich. Mar mondo mi watiyo ne omenda. To omenda gi nek be ni tiyo ni. Mana kaka sacha ni pesa kat itiyo, titiyo ne koso tiyo ni. Mane penjo maduong'. Judith in bende kora rwake twak makama nikech ang'e ni nitiere gima thoth madiher medo. Erokamano ahinya. Pesa ni sabuni ya roho. To pesa bene en wendo. Daher joma mine mondo sasa ma giyudo pesa. To weche ariyogo mondo bie pachgi. Nyawadwa wacho wach Mastercard. Nitiere diere moro ma Mastercard nomiyo mama moro 2.5 million. Koro kata ka Mastercard goyo ne sim, I'll call you later. I'll call later. I'm a bit busy. No, pesa no dhi momere. Weche ariyo ma an godo. Joma mine wabed disciplined. Seche ma wan gi pesa, mondo wang'e ni watiyo gi pesa wanadi. Discipline. Kik pesa meri, pesa ni en wendo in kode kawuono, kinyo onge, itiyo kode yo manadi. Mano namba 1. Namba 2. Daher jiwo mine ni wabed gi budget. Seche ma ing'eyo ni dwa yudo pesa makama, kata imanyo pesa moro to ochiegni chopo. Los budget. Kata ka untiere bura ting'e ni idhi yudo pesa ni, los budget. Jogo matiyo mantiere gi salaries at the end of the month, bed gi budget. Maka pesa nini obiro to ntie gi magaidi. In gi pesa mar chulo rent, jok ma chulo rent, in gi pesa mar savings, ntiere investment midwa timo, in gi school fees michulo. Kamano to in gi savings for your future also. Kamano bokonyowa mondo pesa mwayudo watigo deyo makare, ma ok en kupiga sherehe. Nitiere mine matindo tindo. Ahero mondo awuo ewi mine matindo to gi mine madongo. Mine matindo pod nigi kaka nyawadwa wacho, gin gi teko mar tiyo. Nyocha on 31st of January nadonjo higni 50. Pod an very energetic, lakini ok kaka ne an kane an 20. Nitiere nyathi ma nyako moro e Kisumu kae ma wuoyo kode. Otiyo tich maber, en gi pesa, but pesa ni kodonjo chieng' ma inda ni kamoro to ene mochido mesa ne jite. Nyathi ma nyako ni nyocha litna ma approache, atemo wuoyo kode mondo one kako invest pesa ne ni oti kode yo makare mondo bi okonye e ngima mabiro, nikech ikia ni ngima mabiro dhi bet nadi. Omiyo joma mine matindo gi madongo, discipline to gi budget seche miyudo pesa. Erokamano. Erokamano ahinya. Ma kinywa kia. Koro ka wantiere godo kawuono, kinywa kia kata mana ka oro moro nyalo wuok donge. Nikech aneno ka thuolo marwa aneno ka nyalo bedo ni rumo. Damaris mana kwa tieko. Paro mane madichune mine, nikech ang'e ni kata mana wadagi wayie, iwacho ni kwasenyuolwa e piny ni ti bende nyaka wati. To ka wati mana kaka iwacho ni nguvu bende rumo, teko rumo ne ng'ato. Ma tich manyalo timo ka en rawera, ok en tich manyalo timo kuom ranyisi ka ike oseniang'. Paro mane madichiwne mine oko kacha. To bende wacho ga ni kata mna kama en adiera, to kata kamano I stand corrected. Wacho ni joma mine bende wagro haraka, we grow fast than joma chuo. Erokamano Sharon. Adwa wacho ni mondo joma mine wabeduru gi gima iluongo ni mindset shift. Battles are fought and won fast in the mind. You know, weche duto tema chandowa. Ka in gi paro maleo, to in gi paro no ma en paro mobedo mos. Kata obedo ni in gi weche maroteke, tikweyo wi. Ibedo gi mindset shift mar mondo mi ibed ng'ano ma okin gi paro ma ok konyi. Bed ni in gi paro manyalo konyi. Kendo wabeduru ni wan jogo manigi mindset mar understanding everything in the way that they need to be done in a manner that is not short-lived. Because a lot of times watimo gik moko e yo masani. To mindset mang'enywa ni godo en ni ok wang'i mbele. Sustainability ginigi ok wan kodgi. To ka wanyalo bedo gi mindset mar sustainability, manyiso ni gimoro amora matimo kawuono, okang' moro amora makao kawuono, decision moro amora makao kawuono, be en decision ma in the future, en decision makelo dongruok, koso en decision mana masani. To mago duto
gine mindset. Koro adwaro ni mondo wabeduru jogo ma understand what kind of mindset do I need to have in this situation. And once we approach life with that, then kata mana work-life balance mane wawacho cha. Koro ibedo ni idago ngima ma oken ngima mabedo ngima ma midhiro gi weche matimore sani. Ka trigger moro matino donjo, stress moro matino donjo, to koro in chieng'no kata ohala ok inyal dhiye. Message moro no donjo na ka sama nabiro ka, message ma ok yot ahinya. To does that mean ni koro a cancel? No. Nyaka wabed jogo ma ok react to situations. But the mindset ma nyaka wabed godo bende en mind motegno. Muma wacho niya, as a man thinketh, so is he. Everything starts with how we manage the mind. Koro, sama wa manage life, wa manage business, wabedo ni watiego joma mine mondo gibed gi strong and positive mindsets. Kendo watiego gi mondo mi gibed jogo ma paro margi ok en paro madok chien, to en paro madhi mbele. Gimoro amora ma gitimo ging'iyo kiny. Ka in gi nyithindo, ng'ini to nyithindagi be aketo gi e ngima ma kata ka onge, to gi understand ni to handa ni itime nang'o. Nyathi moseromo 18 years old en nyathi ma koro nego bed ni ka in miyo ma timo hala, obed nyathi ma nyako kata nyathi ma wuoyi, tag her or tag him along, tiege, wuoth kode, miye chenro mar kaka ohala ni dhi. Mindset. Kae to bedo ni odongo kong'eyo ni ohala ni en ohala mar familia ka, to magi e kaka yore ma miyo pesa donje ohala ni. Emomiyo iyudo ni koro ohendni ma wachako kaka jok ma mine ok bitho. To gibro dhi mbele nikech mindset ma waketo ne nyithindo to gi jogo ma wantiere godo en mindset mar bedo together kendo being involved. Okay? And having that positivity to go whether it is hard or easy. You know? Chieng ma weche tek, chiew, ruakri, dhiyo. Wacho ni show up. Wake up, dress up, show up. You know? Just by showing up, it's already 50% usually. The interview is usually harder than the job. You know? So, however things are, chiew, luok wanyi, ruakri, dhiyo, tim gino minyalo timo. Sama weche tek kwa Nyasaye. Nikech Nyasaye ema chiwo. Yes. Paro maliwa ahinya kanyo Damaris kitieko godo. Judith, in bende kintiere kaunti ma Kisumu, in bende miyi thuolo mar loso gi mine wetewa maneno kiny ma kawuono kwaloro chenro. Erokamano ahinya, an daher mana jiwo mine ni gimed tiyo matek. Ok awach ni ok giti matek, gitiyo matek, to gimed tiyo matek, gimed bedo aggressive, girang ni opportunities ni kanye ma ginyalo tapon mondo okonygi e gigego ma gitimo. Kaeto mine mondo waherre. Kang'eyo ni nitiere olemo moro kae ma wanyalo chamo to konyowa, gwel nyawadu bende mondo udhi ute, kik ibed ni ng'eyo ber moro kama nitie to itimo kendi. Nitiere mine moko ma ok share gi jowetegi. Kendo mondo e wach herruok no, ka nyawadu nigi shida, konye. Ka nyawadu nyap kata yom, ting'e uru malo mondo wate wadhi kanyakla. Machielo, joma mine wakadhe mang'eny, watiyo kuonde mopogre opogre. Samoro be watuo to wadhi adhiya tich. Kidhi e chirni wa iboyudo ni mama nokonyre nyoro, to kawuono ene chiro gi nyathine ouso nyanya. Koro daher nyiso joma mine wa register, wadonjuru e SHA mondo konywa nikech thieth kao pesa wa mang'eny made waketo e yorewa mag dongruok kata dwa medo godo ohala. Omiyo wa register gi SHA. To mogik, joma mine, un mine ma strong,
usetimo, okutemo, usetimo, to meduru timatima, nyaka wachop mbele okang' maduong'. Kikubed gi luoro ni wan ok wan chuo, ok wategno kaka chuo. Dongi wacho ni gima chuo timo, mine nyalo timo yo makare moloyo. Omiyo mine wawuoguru oko, watiuru mondo wakony pinje wa mwadake. Ero kamano. Erokamano ahinya. Jip makare mabende uchiwo kanya. Agone erokamano ahinya Judith Atieno Ogaga, jalony weche mag somo Kintere County, mon ma Kisumo, kanyakla kod Damaris Ndera, mano jatatije GBL Group. Gin paro makare mabende uchiwo ne mine. Geno marani kani luo chenro makamanya kwa Mgajwang' isomo para achiel ariyo adek mabende inyalo kawo. Samoro ka idonje program chenro kano dhi godo mbele. Chenro makamagi biro bedo kiyude Facebook page marwa kanyakla kod YouTube, inyalo dok chien mar mondo mi ine. Anaparo ni paro adek madatieko do chenro makama mabende asumo kuom Damaris gi Judith. Achiel en bedo gi luor, discipline. Pesa kintiere godo ibedo gi discipline makinyi kia. Mar ariyo en loso budget. Kapok pesa donjo kata ka pesa intiere godo, mar mondo miti gi pesa ni, los godo budget. To maduong' maparo ni Damaris bende nosumo en ni pesa mintiere godo otiyo ni koso itiyo gi pesa. Mane penjo maduong' ma nyaka ipenjri, sama iyudo pesa en pesa matiyo ni koso en pesa mitiyo ne. Kok manya koro Mgajwang' ero kamano ahinya kuom bedo kodwa. Chenro makama nwachako chakre sa 12 mar okinyi kaka pile, ok an kenda, antiere gi jowetena Cleophas Oluoch gi Joyce Oduor. Okinyi makawuono bende wantiere gi jota chenro mopogore opogore, wantiere kanyo gi Wafula kanyakla gi jogo picha. Ero kamano ahinya. Kiny bende odiochieng' ibed godo chieng' makare. Nyinga Sharon Ong'aw. And win big with the WRC Safari Rally 2025. Open or deposit into a KCB Gold Savings account and stand a chance to win. Revisha and feel the roar. In a world where family is everything, how far will one man go to claim more?